wacho ni higni adek nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donj e loch. Moko kuom okenge mosekawo mar bero sektano gin kod geno ni biro chiero sektano kendo gichak neno olemo. Sadiki wang'e watudre ni weche manyien yono madimba e yono madimba kathoth gi gin mago mutuch kowuok e kor gwenge. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Jaduong Eric Onyango kanie dala mar Kisumu ng'isa no paro mana wuod piny moro miluongo ni Tilen Oguta. Mane jathuru. Mano wuoda. Oh, mano wuodi. Atelo nyang wuoda bwana. Ah. Okay. Nyang wuoda. Atelo nyang wuoda bwana. Okay. Owacho ni mago yewuoyi mane go adhula ndigi cha. Left wing. Left wing. Ero kama na inya. Tilen kanye? Atelo ni Homa Bay. En Homa Bay? Okay. Kamano. Opodne gimore e county koso? Kano hala motimo emana timo mna gigene. Nikech Peter Daut ang'eni bende ni Kisumu ka? Ne department mar sports aparo. Okay. Yes. Longo kabisa. Longo. Nyaneno kanyo ni engineer Michael Ogada Olunga gene achiel kuom jotugo e pinje mag Afrika. E kinde mane pinje piem laro tiko madhi e World Cup. Yes. En achiel kuom jotugo manitie kod gonde mathoth. En gi gonde 6. Kato doko ni Afrika ka number 3. Number 3. Kato doko ni Kenya to koro onge okdhi tuke mag World Cup. Tuma nyisi ni Kenya koket lwas makare e pau tuke to wanyalo timo maber. Mondo mi ugol jatugo manitiere kidieny mokwongo e kweth mag jotugo moloyo gonde mathoth. Ok en gima yot. Koro pare ni koro en achiel kuom top scorers to Kenya ok yud thuolo. Hawi marach ahinya. Mana kaka Mejokwiri wacho ni Oda lego no be maro maga gi weche jowa. Mejokwiri wachano. Oya yo manando break nyakwara boga juang sari beda kangwen maro kinyi pimna na nito igni adek mar jatend piny Kenya William Ruto. Enang'o kaka jago kura ja Kenya ng'eni kamoro kura kaka ne yam siasa ne futo kinde cha kamoro ne okigo ne jatend piny masani kura to kara kamane bote ndigi nyadegi enang'o menyalo wacho mae mbaka makawuono obro tugo iye ka geno mar ywayo jaod bura manyando Jared Okello mantie alwora ka mondo mi wago kode mbaka bende weche buora machando jopiny mana bang' kinde mano kende kanyo sari weda kabich mar okinyi. Johnny Chore Uyale Tunda Tomo Yaki Amisi Gideon Nyakota Festas Ler mar ng'isi nyakwara mogi ni mae kinde ma bende ka in ja Kenya ma odak oko mar Kenya to dier ko pesa ne jou mane Kenya ka onyalo bedo weche mag school fees, onyalo bedo weche mag gedo migero go gimoro kada project mari mar pith gi pur mitimo to dier mar ko pesa ne jodala kiki par mabora ahinya. Sani bengi migeno mar Cobank bende pontiere kod yo ma onyalo konyigo nyakwara moga juang. Ang'o ma gitimo malich ahinya eni sani kokalo kuom bengi migeno mar Cobank giyawo thuolo ne ng'ata ng'ata ok ochuno nyaka ibed gi account Cobank kore ka yud konyruok ni iko pesa pacho e yo mayot kata ng'ama dhi kawo pesa kawe e yo mayot ahinya. Wan kanyo kod Western Union, wan kod MoneyGram, tap send kod yore mamoko mathoth mamiyo ng'ama ni loka koni pesa e yo mayot ahinya. En cost free kendo en reliable. Pile ka en ja Kenya ka to watni moro ni oko ng'isi ni kopna mana gi Cooperative Bank
to pesa no biro chopone e yo mayot kendo e yo mapiyo maonge oharo mora mora. En kanyo saa 2:06 mar okinyi ma kawuono. Pimna nena ni to higni adekgi tend William Ruto osebedo ni nade, osechalo ni nade kaka ja Kenya ma odak e Kenya ka. Kata mana jo Kenya modak oko, ang'eni weche mag pacho gin weche ma olowo, gin weche ma mulo un bende. In be nyalo ng'isa nena ni maka joma chalo na kama wan kod thuok weche mopogore opogore. Inyalo ng'iye ni to weche mag dongruok mag ndara, roads gi infrastructure mar ndara ka chalo ni nade. Weche mag somo, weche mag uchumi mar piny Kenya ka be ofukio nigi pesa koso beti yot. To weche mag usuru ka kaka ja Kenya inyalo wachi ang'o. Thieth ka osedach kodwa nade ma doko hike mar adek nyakwara mogi tarik 13 mano chieng' ngeso biro doko higa adek nyaka ne obed jatend piny. Ramogi wan jo Suba okwane Kenya ka, waonge stima, waonge ndara, waonge network, to wane ma wanyuolo CS Victor Konywa, George Subanis. Hey. Okay. George yuak ne gine piny nono. Gine piny nono ni gionge ndara, gionge sitima. E Suba mangima onge sitima. George jasuba oyuak kamano ni Konywa nena. Okay. Igni adek mar jatend piny William Ruto. Mara mogi oyawre machiegni jatelo. Nyakwar Matengo machiegni. Thank you so much. Most nakulenzo kaka wodi Suba kanyo. Okaw mos odhi kelo jatelo ka. Oh, for review day. Yes. Yes, ma jatend piny osebedo we office. Yes. Giana nyalo miye 55%. 55%. Yes. Okay. Nekech kwang'iyo higni mokalo chien mokwongo, jatelo osebedo gi tungni moko yudo enough time mar deliver ne oganda. Koro gisani manyo piny osebedo ma koro mokwende. Yes. Kwang'iyo some of the things around Kenya, to nitie gik moko mosetemo kowacho to kendo adieri gigi timore kendo waneno kata ng'ama pingo no to onego bed nopingo. Manyiso ni within years modonge kwamiye, to wan gi geno ni nitie achiel ariyo adek ma lokruok nyaka watimruok nade nyaka wane. Koro an mane mas manyalo miye to an akwayo mana ni wamed miye thuolo mokwe mondo mi gik mowacho gi mondo gigi tim, kik obed ni ibiro wachi kaeto siasa mang'eny tame timo gigi. Yes. Erokamano. Thank you. Erokamano Nyakwar Matengo kani Mombasa. En owacho ni konyalo miye maxi, onyalo miye percent 55. Mara mogi oyawre. Oyawre Ramogi Musainya. Mara mogi inyalo miye maxi adi. Tang'o minyalo kwano ni tende osetimo kaka ja Kenya. Oyawre. Iluonga ni Esbona, wuod Nyatike, wuod Medida. Wuod Medida machiegni. Pinjo. Yes. And 55%. Emidwa miye. Ema miye. Ing'eni ya? Yes. Ruto ben madhano. To mara kata dala ni ka weche moko thagi. Mara ori moro kelo rembo nyari goru gi dhako mara kiang'o oki kata pure. Koro osetemo tineno gima timore. Yes. Gima duoko sirkand Ruto chien kabisa momiyo percentage ne okidhi. En gima chalo manyo timore ne loya manyo inega nega ng'ato to ng'ano Darobi pesa kanye ma security te nitie. Inega nega ng'ato kamae ni ok ber kaeto gi weche mag tije iwinjo. Kaka iketo weche mag tije Kenya ka gi mibadhi. Mibadhi ng'eni nyo gik kama koro wacho ne joka ni ka koro un emonego kony ji to un ema gini ni kuomu. Ok aluoro wacho nu wajumbe. Gik the one president siemo wang' jomoko. Mineno ka wabunge gi wang' ko wadwa impeach batende ni kare gin gi gin adieri gin gi mibadhi no. Bugik. Ineno Kenya ka. Chiemo ji nowe weche mag mibadhi. Kenya ka piny mumeu maonge kata mana weche tugo mineno ka Victor. Yes. Weche mag sports gi. Yes.
gini ibiro yudo ka ni malo, Kenya nyalo bedo malo ne sama ne okero miyo nyithindo ka pesa. Ni neno gima gitimo. Okay. Ni neno. Erokamano ahinya Hezbon Midida. Igni adek mar President William Ruto e botende kaka ja Kenya jago kura inyalo wachi ang'o minyalo kwano en rem mane ma inyalo wacho ni isenene botende. Hezbon Midida wacho ni wach mar arita ema oneno ka kanyo nitie ng'ikruok ma onego ng'i anena oyawre. Ora ina wuod Juma ichieng' maber. Wan kama ber machiegni. Mos lao kaka. Okaw mos. Ma chieng' jako kise. An bende bana chuo mana matin. Kang'iyo kaka piny digi kaka wasewuotho higa adek mokalo chien. Ma en mane? Aparo ni kaka ora chiwo percentage. To dana wachi ni anyalo miye 60%. 60% ne William Ruto. 60% ne William Ruto. Yes. Nitie weche ma pok odhi kare ma pod oremo ma ok dhi maber. Okay, kaka mane? To nitiere kaka weche mag security. Ok aneno ka president oseketo okenge maber mag security manyalo rito ngima oganda. Okay. Kanyo mae Mark. Aeto kod weche mag uchumi. Kami wacho ni bende gimoro ni jofuko chande. Kata pod rach kabisa nikech iyudo ka samoro adier pesa nitie onego ringe lwet japiny ka pesa ringi ofuk jomoko matin mana moyiekore matin to gin pesa madongo. Koro mae hinyo japiny nikech jogi bende kawo pesa tiwinjo ni gi invest mana oko. Koro ganda mar raia ma common man mani piny kani en ohinyore kanyo president pok otiye gi ngufu maber. Okay. Mondo losre maber mago e gik maneno to kata kamano wamedo mana lamo Nyasaye ni konyalo ride kamba matin to mondo osudie mondo oganda yud sungruok. Erokamano ahinya rieko jago kise wuod Asembo wuod Rarieda aneno kanyo ka member oyawre mheshimiwa ndalo mang'eny. Osiepna VOJ. Wako di mabora ahinya mheshimiwa. Aduoga studio kendo nafewa. Amor ke gwela. Awuoyo gi Citizen TV okini makawuono. Kaito ayudo gwel makende ni kari kabe nyaka kali. Erokamano. Mae odwa. Kamano. Nyone ka bed gi mheshimiwa Sama Tandi to nyo kwa ni dich moro neno ne. Okay. Kora wacho ni atonga mayote miyombo go koth. Miyombo go koth. Emose biro ne. Erokamano nyathewa. Mor neni. Erokamano ahinya. Ilal na kuom dier mheshimiwa. Asebedo gi dich matin waringe nyando kucho nikech nitiere gik mang'eny madhi nyime. Samo wuoye kodi ni wagero dikes nyadiriyo nitiere pi mamuomoga kowuok e nam Lake Victoria. Koro wagero dike kwachake gi kamoro no Genya. Wadwa dhi kode piny Kandaria manyaka chieng' wachop kode kamoro ni Nyamwari. Mano tich mwadhi godo nyime. Then mar River Nyando bende mosemiyo wawich bar kuom higni mang'eny bende dhi mbele kigere kod Lake Basin Development Authority. Koro wan kod migepe ariyo magero dike mar Lake Victoria ma wacho mokwongo cha itimo kod National Water Harvesting Authority. Kaito River Nyando gimiyo jo Lake Basin Development Authority. Koro tich gwere e Nyando. Uonge gimidomo mingi en mana tich mochwado. Kaito nyocha bende ne sirkal oyie chiwo chiemo ne sikunde mag secondary ma Nyando duto ma day schools. Koro imiyo gi chiemo ma dwarore e school kuom tam mangima. Koro bang'e no ne wan bedo piny mwayalo mwakoni koro nyithindo chula 1,000 kende e tam ka tam. Day schools. Mondo nyithindo ma samoro ni kod chando mar pesa. Nikech jonyuolo mang'eny udhier. Kendo keto nyathi e school bedo negi ting' mapek. Koro kinde mwawuoye ni sani e Nyando tam mar adek ni mochakore wachulo Sh1,000 kende ne nyathi ka nyathi. Odhi bedo kamano nyaka ndalo duto mane MP ma Nyando. Mheshimiwa ma paro miago kanye? Paro ni en mana ni koro kanyo wabede sirkal to ji sumore rieko. Koro kanyo cha wadhi gi President Ruto London to na pimo ne kagin kod jatend omenda ma en bende wuodwa Mbadi. Kane wapimo ne to naneno korwako paro no.
mokawo pesa otero ne jo miluongo ni children welfare. Koro jo children welfare ema deal ga gi weche mag konyo nyithindo masomo. Koro nomigi pesa no specifically gi vote mar Nyando ni chiemo gi onego tere e skunde ma Nyando. Koro nabedo piny gi jopuonjwa duto mage ndikonwa kit chiemo ma gitiyo godo kod kiwango ma gitiyo godo. Koro mago ema nwachiwo duto kapok oyaw sikul e tam mar 3. Koro omiyowa yot ahinya nikech jopuonj bende samoro bedo gi tich matek. Chudo mar fees ni piny to nyithindo bende nyaka chiem. Koro nyithindo osebiro ni nyithindo 600, fees bende ok gibiro go, to gidwa ni koromo sa lunch timigi gimoro gi gaji. Koromo sa 4 gidwaro nyuka. Koro bedo matek ahinya. Omiyo kanyo Nyasaye oriwore gi president mondo konya paro no, nyaneno ka jowa obedo kod ting' mayot ahinya. Koro gima nyaka aler ne jopiny en ni kony no miwa kochakore tam mar 3. Nitiere jomoko ma koro pod nigi gope e tam mokwongo kata tam mar 2. Gope go gin nyaka chulgi nikech ing'eni jonyuol koro paro ni nalufu ni bedo backdated. Nyaka nino koro chakore tam mokwongo. Ok onyal bedo kamano. En gima nyo mewa mane tam mar 3 ni kanye mwachaka. Kantie gowi manodong' winjri kod japuonj kako nege chul gowi no mondo wachak wuoth manyien. En mana mar tam mar 3 ni. Kwa to nitiere mwadhi timo tam mokwongo 2026, tam mar 2 2026, tam mar 3 2026. Kae to wadonjo kodgi 2027. Koro kinde duto man MP Manyando, kinde duto mabende dhi budho, en alufu. Ka nitiere lokruok mabiro bedo, nikech samoro bende alufu value ne dok piny. Kama dhi dong' no, wabiro pong'o kod CDF e yor basari. Mondo kik wawe nyithindwa. Lek man godo osiepna VOJ. Agombo ni kabiro we bedo MP Manyando 2037, ta we ni nyithindo te odhi sikul. Piem masani odhi e sikul godma. Sikul e omiya romo kodi. Ato ne waromo kanye nyathi. Donge mana sikul ni kende. Kamano nyathi. Koni chama nyaka 2037. 2037. Kumteko maruoth. Kumteko ma Nyasaye. Nyasaye bosi yie osemeago. Isemenyo toch e konde te mag Nyando te wacho ni en Jared kende. 2037. Be dina dhi molo kanyo, lakini kako risekelo lokruok madongo ma jopiny nyalo neno. Wuogi kapod in gi ndhadhu. Iwacho ne jamiel malong'o ong'e sama owuok e stage. To bende inyalo chako miel chon mitur. Nitiere ng'ato noluongo miel migwena. Paw migwena ok ing'eyo. Ji ne dhi piem e miel. To ng'ato dhi kacha limo bul. Ka bende bul wang' ne ywak maber so 9. To lime sa 5. To ng'ato osebiro kanyo mosemielo bul mano osetur. Erokamano. Koro Dr. 37 ni chal ga gima ibro manyo ngas machielo kamidhiye. Chutho mano mbaka mabro go kinde no. Mano to obiro go kinde no to chutho ando na dwaro ni aweya gi kanyo. Kana nikech ok adware yo moro ni samoro adwa na dongra kian. Nan gi lek mar gero Nyando. Ka jopiny biro neno ni kaka Nyando dhi bedo maber no, kaka osechako bedo maber cha. Ni koro gidwa miya lemo moro, wabiro lemie mondo Nyasaye omiwa direction. Wageno ni midhiero mar chandruok mar pi ma muomo go ula kaka isewache no biro bedo gima koro rumo. Challenge machielo en koro Soin Dam. Aneno kanyo oketne pesa mokoro mahenya e budget. Manyo songe waziri John Mbadi ne. Chutho tangeno riwi gi mheshimiwa Mathiso Nyango Koyo. Yes, Muoroni. Yes. Chutho daik kende okoromo. Nikech ing'eyo ni gin gik ma bende jamni wuothe, sama giwuothe gijwere, samoro bende pi biro mang'eny bende oketho kuonde moko. Koro en gimoro ma iluongo ni bao. En gima ibawo ga bawa nikech kaka pigi cha biro mang'eny cha, iyudo ka samoro yudo wang'e kamoro bende omuome godo kendo. Koro gima dhi konyowa malich ahinya e gwengewa mag Nyando kwadwa gore kod midhiero mar oula mamuomo en dam miwachone. Koro Soin Dam nochake ndalo Uhuru Kenyatta ka noketne budget manochulo weg lo. Kech en gimigero e eka 400 acres.
koro weg lot osechul. Gima koro duong' ma wan godo en keto pesa mondo mi koro tich ochakre. Nyocho osechake, jo China noyudo tender no, China Bridge ema gere, to pesa mane giyudo ne ok oromo. Kane wawuoyo kod ker, ikech cost mare duto en 21 billion. Kaluwore gi economy wa ma Kenya, ne wanyalo mana yudo bilion 1 higa ka higa. Nyiso ni pod wadwa rito higni 21 kapo ni en billion. Ting'e ni pesa bende o lose value kaka ndalo dhi. Tiende ni kuwa chopo kanyo to ibiro yudo ka value ni kodonjo kata 50 billion. Oseidho kabisa. Koro kanyo chaker no dhi China, rado gi jo China, noyudo jomoko private investors moyie timonwa godo a program oluongo ni PPP, Public Private Partnership. Inyalo bendo interest mane ma ng'ato debed gi dam. Ne gidwa ni ka gisekawo pi girwako e dam, to ne joma biro tiyo gi pi koro gichajo. Sitima bende de giher ni gilos kanyo teko mar sitima mowuok e pi, mondo gius sitima koro ne jo Kenya Power. Koro nyocha giyudo ng'at moyie kelo 12 billion mokwongo. To problem gi China gi ni giluwoga process mabor ahinya, ma kinde ma mano utieki osekalo higa kendo kala mana gi bathe. To waparo ni mano pod nyalo bedo maber moloyo ka sirkal biro miyowa bilion 1 ok bi konyowa ahinya. To kwa ira 12 cha, to already nyalo bedo ni en gima inyalo chak bar pi moko mondo donje iye. Nikech pi ma hinyowa osiepna VOJ en pi momuomo kowuok Kanandi kuro. Samoro jo Nyando dar to koth go chunya. To wuok e got gi mau malach. Koro kochopo to tako oko to hinyowa. Koro waparo ni ka ginyalo chako baro pige moko donje dam magi control flow mare, to tabu machando wa Nyando mar higni mang'eny ni en gima koro dhi rumo. Kamano. Ero kamano enyo. Yande ka waneno ka sirkal olondo chenro mar nyiewo chele kowuok oko ni wan gi rem. To kiwuoyo gi jo Nyando mang'eny ni wan go chele sitoka. Ang'e ni weche mag pur gin ting' momi gavana Nyong'o gi Lange. To in gi duondi kaka mheshimiwa, jogi konyo nade? Mokwongo nyocha kete budget. Ing'e ni budget iloso kod od bura. Iloso budget, yes. To budget kiloso nitiere migepe 3 manyaka iluw. Mokwongo owuok e committee ma relevant ki gimidwaro. Koro kata kidwaro yo tidhi ka roads committee. Kidwaro pi tidhi water committee. Kidwaro weche mag pur idhi agriculture committee. Awe maber ni an achiel kuom jokanyo mar agriculture committee. Koro kane akelo kwayo kokale committee mara ni mondo mi waket pesa madhi nyiewo michele kowuok kuom japur. Committee noyie koda. To koro emir committee kende. Ichake dhi ir waziri mochung' ne weche mag omenda, ma en wuod dalawa, Honorable John Mbadi, moyie ni mano dhi timore kamano. Kaito mogik koro en budget committee. Ma bendo telne gi wuod dalawa, mano onego bed ka. Honorable Samuel Atandi. Koro kise lock gino kuonde 3 go, to ing'eyo ni kodhi wuok oko e budget ma koro isomo gi Mbadi cha. Koro nyako bedi. Koro mokwongo nyocha gimiyowa milion 90 mar nyiewo michele kuom jopur directly. Nitie tabu mwabedo godo osiepna VOJ e weche mag pur gi, especially mar michele. Iyudo ka samoro jo Uganda obiro gi lori e puodho, oporiti kata dala, odhi e puodho, to gibiro gi cash. Ok ni kiny ndiko ni alura kiny chuli kiny. En gi cash. To koro cash ni kaluwore gi kech mar pesa chuno wa samoro ni wauso michele nengo ma ok michele. Koro kata ka kilo no nego dhi siling 35 kuom ranyisi. To ng'acha koro ni an cash na miya gi 30. Ing'e ni pesa be nigi temge. Koro ibi kawa go oyo abiro logo dich na mor. Nyathina nokwame dhot, anyango rita. Koro ini weye nengo mayot. To korumo kanyo kende. Ing'e ni michele nigi gik mang'eny
en gi gik maluongo ni chicken feeds ka gik moko ma gwen chamo nyiso ni kikawo michele cha waluongo ni padi ng'acho dhi kode te kamano to ilose michele ichak ilose weche mag chiemb gwen ilose gik moko maluongo ni briquettes moko machalo makagi dhi iloso gi gireno koro dhi yudo nweng'o mang'eny moloyo kaka japur kodonjo kode Uganda tiyudo ka koro kilo achiel gi gik magicha dhi loso oloso siling kata 200 ino weyi gi 30 dala utho kocha koro yudo ka nyo wan gi tabu mang'eny emomiyo sirkal nyoyie keto $90,000,000 mondo ji owuoth godo e farms kokalo kuom cooperative societies mondo michele mosewuokni koro wanyiewe Kenya kajo Lake Basin Development Authority ma bende ni kod machine marigo michele ema koro kawe mondo lose koro Kenya odongi michele odongi chicken feeds odongi briquettes odongi gik mang'eny nyaka kae to tich bende koro yudo ji mondik tich e piny Kenya ka nikech sami tero Uganda nyiso ni tije koro ichak ikaw itero Uganda koro hinyowa mane paro manyo wan go 90 million nyo osechiw to kanyo sirkal pedo choko wuotho to timo nonro yudo ka michend Mwea nok michend West Kano bende nok michele mawuok Ahero rice scheme bende tin Budalangi tin Nyatike tin emomiyo nyogi koni kara nikech ji to dwaro michele an michele mostly ichamo ahinya ndalo moyaw sikul kech nyithindo chamo michele ma bende ogichiem dala kamano ke dala koro keri gi kuon pile gomena koro ka oyaw sikul to michele dwarore mang'eny emomiyo nyo chuno sirkal ka gisetimo nonro ma giyudo ni ma wan godo okoromo nyo gilando ne gidwaro 500,000 metric tons to kanyo wachno otere court nyo duoke piny nyaka 250 metric tons koro gima dhi ento court ni eto nyo timo research mare kanye sadi mondo girodhe piny malich machalo kamano erokamano ndalo moko ni mako wach motegno mar keto Nyando bedo hardship area kinyo code mar Public Service Commission nochopo gi kanye ne sirkal kase sundo wachno matek e bunge noloso committee moro miluongo ni Multi Agency Technical Committee mang'ama no jakomne iluongo ni Sylvester Bolo ni ne tie Ministry mar Public Service to kuom higa achiel mokalo nyocha koro to retire koro en dala Kindu kocha koro ne gidhi magitimo nonro to ne ok en Nyando kende koro noyawe ni tim nonro e Kenya te gimomiyo ikelo kuonde moko bedo hardship tiende ni samoro yore onge madhi weche mag oula muomo gi nitie ibedo mabor ahinya gi weche mag thieth osiptal inyalo wuotho kilomita mang'eny yuto mar jogweng'no iyudo ka bende ni piny koro ka giseyudo factors gi te to giyudo ka nitiere ng'ikni mang'eny ahinya to gikawo kanyo kori lande obedo hardship area tabu mano obet en ni kane giwuothe Kenya duto to ne giyudo ka kuonde manongoro chon ma bende pod yudo pesa mag hardship sechegi nitiere lokruok magisebedo godo kuonde mane onge pi nosekunyne boreholes kuonde mane onge ndara osegere ndara kuonde mane onge osiptende ogerne gi osiptende machiegni faktoche moko bo ogere gwengego koro ji yudo tich pesa wuotho koro kanyo gigolo report gi mogik higa mokalo ne gineno ni nitie kuonde mane yudo ma koro nyaka gol oko kuonde moko ok yudi machalo Nyando ma nyaka koro ketgi koro kano osetim mane wang'e ni koro gini odong' mana gazettement mwaluongo Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi mano obire od bura mopimo nwa tetete kaka ne komiti no ochiedho gi ripode gi duto ka jo mane yuto chono winjo wachne oringo gi kot ni wan kendo koro dwa mawa pesa mosebedo ka konyowa to ok en pesa matin kuonde moko ji yudo mana 30,000 dwe ka dwe hardship koluwore gi grade ni mar tich joma yudo matin yudo 15,000 koro ka ng'ato winjo na 15,000 manyo donjo ne dwe ka dwe ni komiti ya komita
oseringo modwa golo en lweny makoro dhi mane kod kairo lweny ni bende jogi ne boriwore kodgi jo kupet kendo koro gere wachno molo ng'ata ng'ata jonat bende oringo nikech thoth joma yudo pesa no gin jopuonj koro gin giringo ni mondo chung gicha kik dhi through gima ok ging'e to kuonde manonego yudi to koro watim nang'o nikech nonego gidhi ka gin very specific ni kuonde monego yudi to dhi adhiya mbele to ma ok onego mayudo timayo sani ema koro gidhi ne gie kot ogeni gidhi e kot ni gino chung te nywand ji te koro ing'e niya an be an gi jopuonj ma be jokupet go nyando an gi jopuonj ma be jonat manyodhi yude koro jonat gi emochako chungo negi gicha to walamo ni weche go ringe kot mapiyo watiekgi ka gineno ni kuonde ka koro ok lose to manyien mana donjo kanyando bende koro so mondo gi jopuonj gi chiefe joma tie county duto manie nyando bende chak yudo pesa ke gino maya jopuonj ahinya ke yudo ka Muhoroni yude Nyakach yude nyande diere kama bende mathagore molojite ok yude koro mano miyo nagora matek magino chopo kama no chopeno to problem gicha bende chal ka gima ne itime ke siasa e parliament mar apar ka ne wan gi mheshimiwa Outa to Muhoroni ne ni kod Ayiecho to Nyakach ne ni kod Pollins Ochieng Daima gin mane gigore matek magikele to sechego wich nodwa wil kod nyando koro mondo mi chake so manyien list bang' higni go te ok en gima yot to bende wagore kode banyaka to wayude en gima nyicha sekoni kata ka wadhi gi president nikech adhi gi president UNGA United Nations General Assembly adhi kete piny mondo koro embolera ni to ker watimo nang'o nyando rito pesa ng'ato ringo dhi e kot ang'o mamoni gazet kuonde mamoko gi koso koto chunge duto mondo wan wadhi adhiya mbele wayuti joka bende odhi oyala yala koro wadhi lerore gi ker kadonjo kode Amerika erokamano wach machielo ka ni nyocha neno ka ibedo gi tudruok mar neno ni nyando yudo sub county manyien kadibo kamano services mag sirkal giluwo chenro mag sirkal koro nyando duong koro yudo ka bende kinde mane nyando Muhoroni gi Nyakach ne district achiel ne giluongo ni Greater Nyando koro ne gineno ni gima koro gitim gikawo headquarter gikete diere mane gikawo gitere Awasi kech koro Awasi jo Nyakach nyalo luwo yor Katito cha to bire jo Muhoroni donjo gi Pauteng to gidonjo e headquarter koro noduogo gini piny odhi ma Nyakach obedo district yore Muhoroni bende obedo yore koro yudo ka district ma Awasi ni headquarter nogere tung kendo mar constituency ikech ene ma koro no serve nyaka Lendu nyaka Nyamware nyaka Rabuor nyaka Ikabonyo kocha koro nakono ma en problem awuo gi Prime Minister Raila Odinga kinde mane gin gi Uhuru Kenyatta cha mondo gi gazette na kadibo obed district yore koro kana tero ne jakom petition jakom no wuoyo gi Uhuru luongo Matiang'i mane wachope wach ni kadibo bedo gazetted kaka district yore mane gitimo nakamano Samuel Ose ni kadibo ni kod DC mare koro gina offices tema kadisi madwarore nyaka OCPD mar police gimora mora koro nitie koro no tere Rabuor kama koro chiegni gi jo kadibo kamano wach mar title deeds ema pod awinjo ka jomoko ywak ni gidhi nyaka Awasi title deeds nikech lands poko tel kono to problem bende nwayudo kacha ngeso moro jonjore moko nodhi mowang' office lands Awasi kacha samoro ing'eni ka ng'ato nigi weche mag lope gi modwa gajo to wang' office gima ne oging'eyo ni gigo te nosego picha mosekow Nairobi ka koro sirkal no gazette wach mar reconstruction of documents ma koro ne ginyiso ji mondo te report kata document mora mora ma in go mondo gi reconstruct nigo koro kane giyudo ripode go duto no kel gi Nairobi
ma jo Nairobi koro nochako miyogi copies mag documents go, and most of them koro itimo electronically nikech miwang'ogi samoro bedo matek ahinya. Koro office mar land to pok gi devolve nikech iyudo ka Nyakach moko pod biro ka DC Awasi nikech ema lands office nitie, jo Muhoroni pod biro Awasi nikech weche mag lands. Koro sama koro wabiro dhini adhi loso kod Nixon Korir ma en PS Maland mondo chako miwa office machielo manyalo serve na jokadibo. To jo Muhoroni to kapod nya biro Nyando ber wahero wer Nyakach bo biya to jokadibo nikech bor koro gin to ginyalo bedo kocha. Ero kamano Mheshimiwa, penjo machielo ka ing'eni bedo constituency ma bende weche mag pur gi lupo ng'eny. In gi mchele ka Niang' be nie bathi kanyo. Jo Nyando ywakna e wach mar deso kambi kembe moko ma dhoni gin Muhoroni but gichiegni kod in bende jo bende puro Niang' tere factory. Tiyo bende kanyo. Tiyo bende kuondego. Nobedo nwa ma ok yot ahinya. Inyalo paro kinde mane Uhuru president, emane weche mag privatization ochakore. Ne magiloso commission, miluongo ni privatization commission, mane ja Kisii moro emane chairman, Henry Obocha. Bang'e no oduogo miye ji ariyo magikonyorego, mane en Oparanya, mane governor ma Kakamega ndalono, to gi Professor Nyong'o, governor ma Kisumu. Koro ne gimane chandowa ni factory to ti ginto ginyalo kawo gi kaka gidwaro mondo gikel manyien makoro rego e yo makare. Gima ne ok clear ne wach lo nikech lope ka gin lope mag jopiny, gin lope kwerewa ma Miwani, kwerewa ma Muhoroni, kwerewa ma Soni, kwerewa ma Nzoia kaachiel gi ma Mumias. Koro ne chandowa ni to wach lope gi wadhi timo nang'o. Koro ji mang'eny noringo dhi e doho mano ketho wach mar privatization cha. Koro kembego nochako dong' ni sirkal ema ni kodgi. Ka Ruto nyodonjo, Ruto koro nyoloko pattern ni koro ok nyiewgi to wa lease gi. Tiende ni miyogi joma nyalo ran gi kuom higni 30. Ka gise loso gnwa gik ma onego gilosi, giketo pur mar Niang' odhi maber, gikelo factory manyien manyalo rego, gindiko nwa ji mang'eny nikech kembego loso pesa. Kidwa ng'e ni giloso pesa makata iwinjo mag sirkal gi nyocha wuotho mana gi chongegi. Yes. Sama lose kodi ni kemba 4 manyien igero. Sama wuoye ni nitiere 11 mag weg-gi private companies, 11. Koro mag sirkal 4 gi gin tang'o momiyo ok gilos profit. To sukari en gold marachar, nigi pesa mang'eny kabisa. To mag sirkal gi to themba wuotho mana kogo chongegi. Koro Ruto nokono ok wabibedo ni higa ka higa wakawo pesa watere kembe mag sirkal nikech bailout mane itimo negi every year ne gidwaro 2 billion ne wakaso kochul kane ne farmers arrears nitie to kembe gi to rego. Nikech ichula sukari be giuso to pesa magiloso gi dhi kanye. Manu wapenjo ni ang'o matimore kech higa ka higa an agriculture committee waketo negi billion 2 ni Chemelil farmers arrears ochopo million 600 ichaki oro to rego to girego jogo betiyo jotich bende ni pok ochul dweche 4 kiere be ni korgi ga bedwaro taxes gi to ok gichul. Koro ne Ruto koneno ma headache mano kabidonje kaka president. Wamany jok man gi pesa moyie kawo gi kuom higni 30 gimi sirkal pesa gilosnwa kembego mondo ka nitiere headache mag farmers arrears kia workers pok ochul ng'ane modilgo kaka kembe mamoko mag wegi bende deal gi jotijegi. Koro ncho yudo ji manyalo kawo nwa gigo kuom higni 30. Berne achiel ni wach lo kuwuoye. Koro wach lo ng'ama timo leasing koro ok diwuok kode wach lo. Ng'ama ne privatize manyiewe to manto nyako donje wach lo. Koro gin machines gi ema gidil godo. Omiyo lope pod odong' ne weg-gi magin jopiny. Koro gima chandowa ne nyocha ne wayudo boke moro ni jotich koro tijegi rumo dwe mar 10 giko ma dwe mar 10. Ok wawinj ler
ni to marumo ni nikech kembe go be oloko nyinge gi koro Sony Sugar iluongo ni Sony Sugar 2025, Chemelil Sugar 2025, tiende ni koro en new entity. Joge tijgi rumo kaka Sony Sugar machon mondo uketgi koro gidonje employ manyien koso itero gi dala. Koro kanyo pod ok ler no ahinya, to ne wagombo ng'eyo ler machalo kamano nikech ka sirkal ne oyie thembo gi joge wagi, ang'o mamono ja private cha bende nikech polo biro dwaro jotich odong'a gi joge wagi ginyalo enter into new terms of agreement to jowagi to kik dhiyo. Mar ariyo iyudo ni kembe mag sirkal gi wuodma nitie joma nosechulo sukari nene ni gin girito ni ne gibedo supplied nyaka sani, giluongo ni forward sales. Nyaka sani jogo pok oyudo sukechegi to kembe to koro osewuok odhi e lwedo manyien. Ne onge transition plan maber koso nang'o? Aparo ni ne onge maber nikech ka jogi penjo sukechegi tikonegi ni ma kambi miluongo ni 2025 in itero kambi mane? To machacha be tinde onge. Koro kanyo wadwaro ler ni jogi wawe pes gi olal, ng'ama loko ohala koso tim nang'o, koso government emochako chul negi. To gimanyo government ringo bende away from en siko oro pesa ne idwa chul godo ji. Koro kanyo chandowa ni jo forward sales gi ibiro tim gi nang'o. Nitiere jopur moko ma pesgi osebudho e kembe machon ka, use transit udonje kambi manyien, gin to pesa gi koro ni kanye nikech kipenjo tiko ni ini wacho Sony Sugar macha no oseruchi tinde onge. Wan kod Sony Sugar 2025 ini miyo ng'ani yangi ni anamiyo Sony Sugar to mano kara manyo Sony Sugar kama nitie. Neno kuru wechego ne ok okete ler e transition mana kaka iwacho ni. Koro un kaka committee mar pur ukonjo gi nang'o thousands of employees manyo tie kembegi ma koro gini dhi affect kendo ng'eni ng'anyo setimore so setimore nyaka Muhoroni nyaka Chemelil udwa konyo gi nade? Gimwa dhi konyo godo mokwongo kanyo wechegi oserumo to nyo waketo 5.2 billion shillings madhi chulo jotich areas gite, madhi chulo gratuity. Tiende ni ng'ato osetiyo kuom higni mang'eny koro kata samoro ike mar retirement chiegni to kata kapodi nyaki appreciate gi gratuity kuom kinde mosetiyo. Koro nyocha waseketo 5.2 billion madhi chulo kanyo. Tok ne wakete ni ne wang'e ni gidhi wuok. Ne wakete niya iwuok iweri gi kambi machon watiek rekodi gi gopete kokichak kambi manyien ma Sony Sugar 2025 giwinjruok manyien giwuon tich cha to into gopi makocha to watiekre amiyo nje waketo 5.2 billion to kanyo kopogore gi jotich duto ne farmers bende man kod gope bende ni dhi chul to farmers gi ena ni kembe gi nyo running gi nyo bedo no matek nikech up to April last year ne wachulo farmers areas gi te kwa tika ni e bang dweche adek tichaki kono ne nigi jochako beyo kendo koro en mana 200,000 ne jo Sony ibinje nocho tek omiyo samoro Ruto nyoka bold step nigi ni awera go mondo kik sukari tho kembe gi kik tho tamegi ng'ama koro yie dondore gi jopiny. Koro leasing gi privatization is the way to go. Aneno kanyo ka KPC bende weche ne ikuodho kanyo une bunge une wang'e jopiny jopiny ywak ni mwandu mekwa mag jopiny iketelo ji giwegi to jood bura nitie kama wayiero. Gimomiyo mano timore kaka masepimo ni e wach mar Chemelil. Yes. Kibiro KPC kuom ranyisi KPC nigi capacity mar loso profits. In fact, oloso profits kata sani. Yes. KPC loso profit mar 4 billion per year. 4 billion. To auditors moseng'eye to gi economists mosecheko capacity mare onyalo loso 16 billion per year. To sirkal ka nitiere gimoro madonge luongo ni complacency. Wane wasechopo dong waloso 4 billion oromo ya udwara di to
to sirkal oseng'iyo moyudo ni nyalo los 16 to 16 ni ok inyal lose ka sirkal ema ni kode. Koro gikoni ayo kar wamany ng'at makoro dhi push nwa godo to 16 billion shillings mondo inject 16 billion economy mar Kenya. Mano taxes iwuoye jomondiki mang'eny, iwuoye livelihood tije ong'eny. Molo complacency mar phone kel ng'at madhi pushe to 16 billion a year. Emomiyo sirkal kelo ng'at ma private. Kikelo wachno e od bura ne miyo wa statistics go. Kendo nyang'acha convince ni en gima gede timo. Ma bende giwacho ni nitiere obligations magwa mag sirkal mwayie timo in advance. Mano nyisi no ng'e gima wacho ni ok wuoya gino dhi yudo. Koro dang'e tame ni gino dong' e lwet sirkal ka wan wacham 4 billion to ng'ani kwe nodhi loso nu 16. Koro mano emomiyo nyo chuno sirkal mondo dhi that way. Secondly, weche procurement osiepna tek mapok odwaro yudi e Kenya ka. Iyudo ka procurement ni kawo ndalo 30 lando ka gimoro nego tin. Ndalo 30 ilendo. Aya kawo ndalo 30 itimo shortlisting mar kembe mo qualify. Aya ndalo 30 koka ji dhi e seminar ire yiedhgi. Kae to ikudwaro bid bond ki ang'o mago gi sirkal. Yes. Iluongo ni procurement procedures. Licha ahinya. Bureaucracy ng'enye to be yaro yadhi kamano moyud kambi makoro time. Ng'ato chako ringo dhi gi nene dispute tribunal mar procurement. Another 1 year. To en samoro imi aparo kada mara kuruso yen ben ne kembe magitaena obite. Koro jogi wacho niya nikech ing'eni ka procurement process cha timore to delay gik mang'eny. Samoro part moro mar kambi machalo Chemelil, part moro emidwaro mondo keti mondo kambi odhi nyime kod tich. To the moment magino osekalo million apar, koro nyako dhi e public procurement system. Million apar. Ko chope billion to koro ni nyaka to ni jener ndik barua. Koro processes go nyo waneno ka kelo ng'ukni mang'eny. To kanen mar weggi to winjo ni partner emidwaro 10 million 200. Ok en udhi kinyo dhi nyiewe indi. To duoko oketo. Koro ordinary rail efficiency mar kambi. Ebo mi ruto kone agigi. Wami wegi mondo decide piyo kambi oran. Nikech mauro ma sirkal mar bureaucracy ni ok bikonyowa. Iro kamano. Mheshimiwa Makaki Kanya kwa duogo to ibiro pimo nwani to nyaka nu chak bede sirkal mar broad base ni nyalo seyda ng'o. Iro kamano. En sa 2:47 maro kinyi makawuono donjo 48 ler mar ng'isi ni ka en ja Kenya modak oko kidwa oro pesa ne jowu nyalo oro kokalo kuom bengi mar COP. Okochuni nyaka ibed gi account mar Cooperative Bank kore ka yud pesa ni wan kod yore machalo Western Union, MoneyGram, Tap Send kod mamoko mathoth. Nengone onge pesa mibiro juogi mambalang kanyo kendo yot won pesa biro pesa e sama owinjore. To kadipo ni nitiere kod account kod Coop Bank bende inyalo kwayo ni mondo oni go achiel kachiel nyaka account mari ni mari nyalo gole ATM agents mag Coop Bank kata mana duke mag kata kuonde mag Coop Bank kata bedege man machiegni kod yo mayot ahinya. En sa 2:48 mar okinyi. Kimadho soda mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondo ibed jaloch mar airtime kata pesa sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000255. Weche kod chike mantie nyaka luw. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni kama lakini kimeniramba. I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa ujisajili na ujue limiti yako.
hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu star 531 hash na uko sorted. Chapa bila drama. My Mobi iko sorted. Parane, milion adek mag ohendni mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro moramora mar M-Pesa kamoramora, kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Saa ariyo gi dakika 50 mar okinyi kaka ja Kenya modak e diaspora med mana oro pesa ki oro ne jodala kikopo negi onyalo bedo school fees kata igedo to ichandri to danga or pesa ne nade ene dola kamore ne sterling pounds ene euro tidwa ni ore kata ene Japanese yen ka idwa ni ore ne jodala onyalo jodala nyalo yude yo mayot ahinya mana ka watiyo kod bengi mar Cooperative Bank oyot kendo ber kodi won pesa bro yudo pesa ne e wang sama chon. Mheshimiwa Nyando se yudango nyaka ne udonje praise and worship. Aparo na kunga correct ka. Aja Kenya kwane praise and worship. Kane Kenya obedo ya kerekeke. Weche ne tek kabisa. Mabende jo jenzio wang. Kane bunge kalo chik motudore gi magomenda. Mane dhi miyo ngima dhano bedo matweta. Molo kaka ne en. Nyithindo no lorendara. E Kenya mangima, no ke Nairobi kende. E Kenya mangima, to jo Nairobi gi koro nodwa bedo matek ahinya nikech negi muomo magi donje od bura. Gi thuon. Ma dhano ringo 1 hour. Joponde tunnel, jomoni tunnel odhiye, jomodhi e wi kado. No yude ofisa Towers. Bunge Towers. 20th floor. Okay. Koro awuok oko ng'eyo. Koro nanene gimalo kaka ge muomo makoni mato piny mane modonje ni. To dhano ne koro ringo ahinya nikech ich wang. Piny nodhi kamarach nikech nyalo paro ni President Ruto nodugo nyiso jolweny mondo wuoge barak odhi street. Piny miseneno ka jolweny ogole barak nyiso ni military nyalo kawe saa asaya. Mabende wan kaka jo opposition nuwago koko wakoni yawa ere kaka igolo jolweny e barak to wan kaka wabunge ok wakalo ke chik wacho ni wabunge nyaka kale. Koro kosetimore kamano ogichagi loso gicha piyo piyo motion ni koro bunge okale ni koro gibeda bede street tiko duka karaba stamp kaka bang'e nikech macha ema nonego kuongi to nyiso ni samoro jatelo bende noseneno ka gicho muomo bila Kenya no muoch te ing'e ni samoro ka tabu dobedo Nairobi ka tigolo polise Kiambu, Ruiru, Machakos kuondewa machiegni gitikelo gi mondo gikony man Nairobi. To macho muoch te onge migolo no dhi okony kamoro. To raia be ng'eny molo obila. Nineno ka kinde mathoth polise matomo ng'weche ringo dok e station. Ni piny obage. Kata makoro ne gibire nyithindo obiro od bura. Polise no ringo. Ket gicho muomo gima kaka gitimo onge. Tema jakomo ng'iyo mokonto gini kwawe ka kodhini to wamiyo jolweny okawe nikech jolweny koro nochiegni kawe ker chal ni nobuok kimiyo jolweny moyudo gicha mobilo 1 week ok giwuogi nineno gimotimore Egypt Sisi odagi wuok nyaka sane oyudo ka gicha mit mabor ineno cho Traore Burkina Faso kaka nodonje lwete gicho dhi chuth Mali bende. Kori winjo Mali bende kori winjo mana ne General Odhiambo Minister Education Captain Onyango Minister Agriculture gino dhi mana mayot kamano to kuonde ma jolweny odhi gin failed states tiene democracy koro no tamore jakom nong'iyo mokoni gini awe gino fail mondo sigandwa obi ondik marach ni lwetwa ne wawe sirkal odhi ne jolweny koso wanyalo wuoyo kaka joka ng'ato mondo wabedo beda gi civilian administration kaka wan godo sani. Mane momiyo jakom no manyo siepne mowadgi William Ruto. Giriekone wuon. Mondo giwuo. Of course Uhuru bende koro ne gikele iye. Mondo giwuo nikech gin ji adek.
wan gi jakom ka ma kizungu wacho ni would have born the biggest brand ka piny dine dhi marach. Kech ing'eyo jo Kenya gi gin joma fani. Sama koro wadwaro mbulu gi gone jakom ikendo kanyo koro gi ywa wach. To ka piny dhi marach koro imanye. Ni ya jakom dili alinga to gi konywane. Gini wang. Koro jakom no ng'iyo moko ni gini kik wawe piny kethre lwetwa. Gimanyore jadek Uhuru Kenyatta ma bende nyore kowuok e ofis kecheno ka presidents beyond Uhuru gionge. Kenyatta baba gionge, Kibaki gionge, Moi gionge. Koro gini udonge lwet ji adek. Koro piny wang' e lwet ji adek koso girese kaka ji adek. Ka giweyo weche mag siasa to gi weche machon ma samoro nyalo pogo ganda. Koro nochuno jakom dok piny momanyo Ruto. Moko ne kara wakonyre mondo sirikandi ni kik lwar jolweny odoge barak. The first agenda ni jolweny odoge barak. Dong ne gidog. Ka gisedog to giko ni kara koro walosa ne sirikal mabet dwa bedo gi ndadhu mar jite. Wang Kenya duto. Kaka bende constitution dware. Kama miyo gichagi loke. Kano osepuko sirikande cha piny te. Ochako losi manyien. Koro ikelo jok ma bende nyonge representation kako gandawa. Koro bang'e no ema gitemo gunde magini koro bedo sirikal. Ma ok gideo ni to en ng'a gi ng'a manyeti mang'o. Achiel kum jok manoe sundo weche mag pogruok mag oganda ne en jalup ker machon miluongo ni Rigathi Gachagua. Wako ni kaka wan wabunge ma e ng'ama wakwongo walao go dhowa odhiyo mondo Kenya obed achiel kaka jakom Raila Odinga gi President Ruto temo kete. Emomiyo walao kode dhowa dakika. Jotelo adego nosiayo kuom rigiji. Ne ogesiayowa to motion chutho nolos gi jawaipa miluongo ni Mutuse. Koro Mwangi Mutuse kosebiro gi motion to winjo ka gige ka be donjo. Gi gik ma ng'ano osekawo dakika achiel manyo en ker. Wako ya madhi kugwen. Modhi moket ke jalup ker manyien. Koro bang'e no to waneno ka koro Kenya bedo e path manyocha wadwaro. Mheshimiwa ni make mana kanyo yidu weche manyien. Ang'eni une recess. Ma bende na chiel kuom tije mag jood bura. Representation. Kama na yenyo. Kamiweno nikech ng'ado biro penjo to mara ang'o minyiso wa gima wasewinjo. List no konyo wa gang'o. To very very significant nikech ng'amonge kama dhi nyaka kuom ng'i kama kama entie. En saa adek wadong ile kamoro Mario kende nyakora mogi ne jo Kenya modak oko or pesa ne jo mandala ka itimo na kod bengi mar Cooperative Bank en cost free reliable kendo ober kodi kabisa. Awacho kacha ni nyalo tiyo kod Coop Bank ibed jakanyo mar Cooperative Bank kata ok jakanyo mar Cooperative Bank ni mar oyawe ne ji duto te. Bank ni mano kende weche manyien adimba gikonizo kaka kagin mago mautuche kor gwenge. Med mana oro penje marika kiti manaka. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua, Fanta, Coke, Cresta or Sprite, Nano Vida House, Tonica Polite. Funua flavor ukiflow na utam, SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111, siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maralat, nambaro za kujak milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita, shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. En kinde mag back to school maonge chiedh nade. Gi KCB chulo school fee en piyo. Onge ng'ukni kod wich bar. Limbad bengi mar KCB mora mora man machiegni kodi kawuono. KCB, for people, for better. Maramogi Radio Ramogi. Matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Oyaore nyakoro magajwan kamoro moro mintiere arwaki ni machiegni. Jang'ad rieko ne jatend piny Kenya weche mag katiba kod ratiro mag oganda Ngire Makau Mutua okwayo ng'wono e lo sirikal kaluwore kod nek gi hinyruok mag jo Kenya e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane dhi nyime pacho kaendi. Ngire Mutua kata kamano dok ne chenro mar sirikal mar dwaro chulo jogo mane ohinyore kod familia mabende nolalo jogegi e kinde ng'anyo mag kamano.
we engaged with the president, the current president. We decided to help him run the country as a political formation in Azimio. And we came on board and we're helping him run the country. The choice of working with him is not something that anyone should condemn. This is our government. This is our country. We can work in it and we should be able to work in it. We hurt for our fellow citizens. We hurt for them. And we are humans. I just want to say on behalf of everyone in this country that we are all sorry about what happened. If you've lost a loved one, you know how difficult that is. So all of us are sorry about it. You know, people have talked about that compensation should not be the first thing that we do. But one of the most important things to a victim is to try to make them whole again. Jodak egweng ma Kambe Ribe mano mayudore egweng ma Kilifi e kaunti no ma Kilifi koro seyo paro mar piny owacho mar chiwo thuolo ne kambi moro mar loso simiti dhi nyime kod tayo chenro mage kata bang' lore e thuolo mar dweche 3 mosekalo giramo magiumo gi piny ni ok gibiyie ni kware mar kambino oyaw ni mar winjruok mane giketo gi kambino poko kete tim kaka jafambo marwa George Aoko miwa ler kuo kadhowadh na mchumbi. Manyumba za wana wa Kambe Ribe bado ziko na nyufa manake zimekatika. Kwa nini hawaja kuja kuwa compensated ndio mwanze operations zingine? Mano Samson Matano maina chiel kum jodak ma Kambe Ribe kalero moko kuom winjruok manegi keto gi kambi simiti no magikoni oserocho alwora magidakie kendo keto ngimagi e kinda Kuru Gasumbi. Hakuna hospitali ambayo wanapoumia waende pale, na katika hii community agreement inasema ni lazima you take care of the community. Na ministry ya mining ni kitu gani mnaficha wana Kambe Ribe? Ama mnatulazimisha tufungue kiwanda baada ya siku 2 tena tuanze malalamishi tufunge barabara kwa kuandamana? Kani oloso gi jofwambo weche Matano koni gi chechi ni chalne nitiere maling'ling madhi nyime ni mar kambino ne piny owacho oloro dweche 3 mosekalo to pod onge lokruok moro amora mosetim to koro idwa yawe. Sahii ni lazima tutaelekea mahakamani ili kwenda kustopisha the whole process. Kwa sababu kitu ya kwanza, the Ministry of Mining, what we want, immediate suspension of Simba Cement Quarry operation until kila kitu chenye wananchi wenyewe wanataka kifanyike. Mliwaahidi wananchi hawa kuwa barabara itatengenezwa, lakini si kupitisha grenda na kurudi manyumbani mseme barabara imetengenezwa. Ernest Katana koni maduong' magidwaro en chudo mar jogo mane oyudo ng'ikruok to chutho mane utegi okethore kaluwore gi miruti ma imuocho e kware mar kambino. Principal Secretary Harrison Kimutai alituambia wamekubaliana na kampuni kwamba wale watu walikuwa ni wafidiwe kikamilifu. Watu wa manyumba ambao waliathirika na baruti, wafanyikazi ambao walifanya kazi miaka mingi bila kulipwa, na pia watu wa mashamba. Hawa watu wote watatu lazima walipwe ndio turuhusu shule zirudie kama kawaida. Agnes Makuchoga enjadak elora mar Kwareno. Kampuni ile na madara ya baruti ambazo zinapigwa ambazo sivyo zinaathiri nyumba hata watu kwa wagonjwa. Ninaona shida, nyoka pia ni wengi. Kwa sababu gani? Wanavurushwa na zile baruti. Naishi maisha ya hatari sana nikiwa maeneo ya Kwari hii ya huku, na hii shida zimeanza kitambo. Na tukizungumza, Muhindi yeye ana madarau sana, kumdarau mwananchi ambaye hana kitu, hasikizwi pale. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, and George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Koka kadhowadh na mchumbi waranjo nyaka kaunti Masia kama yudo ni sirikand kaunti no Masia koro kwedo lipode moko mosebedo kaliekore ewi wach mar daro mbalariany ma Just kowuok e lop kar tiegruok mar weche pur mayudore bomano ma Siaya, mano lop ATC. Mano en ler manyochiw kod jagoro sirikand kaunti no Joseph Ogutu kod nyawadgi mochung'ne weche mag lope Morris Makorege. Mana kaka imiyo ler kod George Amolo. County Secretary Masia Joseph Ogutu kod jatend migawo mar lowo Morris Makorege koro gikone to go duondgi piny ka gikwedo matek mokalo weche mosebedo kaliekore ni tend County Masia nigi chenro mar daro bad mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga ka migosi Orege wacho ni mago mana weche siasa. Weche mawachore oko kanyo ni wadwa riembo university marwa ma Just kowuok e lowo ma ATC land. Wach makamano ok en adiera. Gimwatemo timo
en ne wawinjore oboke mane wasign gi jo Just and nitie kaka wawinjore MOU no noserumo and wasewinjore komiti moyier mar sirikal ma Siaya gi komiti moyier mar Jaramogi Oginga Odinga University mondo wane kaka wanyalo ndike manyien kendo winjruok nitie mar dhi mbele. Kano wuoyo e kinde twak mane gibedo godo gi jofwamb weche e log tich mar kaunti ma Siaya, Migosi Rege bende nokiro lwete ne weche mosebedo ka wachore ni nyocha gidwa daro bad mbalariany no ero mondo mi ochiw thuolo mar gedo mar kar log tich manyien ma Siaya. Waonge gi mpangilio mora mora podi mar gero gima ne wacho ni dwa ger kanyo no ero. And lastly, waonge gi mpangilio mora mora mar golo university wa kanyo ero. Mane gima nyalo wacho mondo chop ni jopiny maler mane adiera manitie. Weche motel gi County Secretary Joseph Ogutu. Ok en adier ni county government dwa gero headquarters. Nyalo bedo ni county government nigi plans mar gero headquarter manyien e kinde mabiro, to mano ok en gima oseyal nikech bende county government nigi headquarters ma en kama wantie sanini ma pod serve the needs of an office for services to be run. To bende kata budget magere no pod onge. County government tero pesa e areas ma waneno ni are of higher priorities. Magi giwacho e sama jaod bura malego Usonga Samuel Atandi bende koro rucho oko ng'anyo mane Riko luongo kawuono mar kwedo chenro manyocha liekore ni nitie mar daro bad mbalariany no. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Waranjo e gwenge ma Migori kama wayudo ni jodong gweng ma Kamgundo one sublocation e subcounty no Mauriri ka konyore kod jalup ruoth ma gweng no Liliana Dhiambo nyochwalo chiemo ne skul sekondar ma Okumba Mixed kaka yoro jolo chenro mar pidho jopuonjre. Jodongo go kotenegi kod jakom margi John Huma wacho ni ne gikawo okang' makamano mar neno ni jopuonjre obedo gi chiemo moromo e kinde ma gisomo. Jo Juma ni kod ler mathoth. Jodong gwenge muoke sublocation ma Kamgundo 1 e subcounty Mauriri ka otene ko jalup chief ma sublocation ma Kamgundo 1 Liliana Dhiambo mane olimo skul sekondar mar Okumbo ne ochiwo chiemo ma oting'o gunde ariyo mag bando ka achiel kod gune achiel mar mogo. Wabiro kaka Kamgundo 1 sublocation wakelo ka oduma lote ariyo gi mariba lode achiel. Wawacho ni gima kama wagombo no chako timre kendo ne jodongwa kik watima ne skul Okumbo ka kende wagombo ni e sublocation Kamgundo 1 ka wan kod sikunde adek mag sekondari, wan kod Okumbo, Nyamasare go Ndome. Jodong gwenge ka otele kod jonumo wacho ne gikawo okang' machal kod mae mar joloso mag nyithindgi nikech ging'eyo ni nyaka sani ngima koro tek kendo thoth sikunde nitie kod pek e chiwo ne jopuonjre. Umwane gombo margi en ni mondo koro nyithindgi bende somo e skul no mar Okumbo kod skul mamoko kolo yud chiemo ma ginyalo chamo e kinde ma gisomo. Chunywa no walo kawuono ni mondo mi wan be kaka jodong sirikal wakaw thuolo mondo mwabi skul wakaw giro moro matin ma wan go wakel waketi skul ka mondo mi okony nyithindewa. Kendo mane wach ma paro ni wan go malich ma wakelo ka nyithindo go bino neno gigo apane go erokamano maduong' kata jopuonje wabogo erokamano maduong'. Wan bende wariwore kanyakla kwa bedo thuolo ni gima chalo kamano ber mondo mi oendelea. An ma wuoyo kodu Mae no siko Linet Ogutu mano kaka jodong gweng koro pod gibiro dhi nyime mar jolo skundegi ka gombo margi en ni ber ko ng'ato ber ko wuok oko mar jolo skundego. Nwa paro kaka jodongo kata kaka sirikal mondo wami sikundo ni support omiyo ne wayiere gi dhok achiel mondo nyithindwa yud gima nyalo chamo ka gisomo. Omiyo nitie support mane wakele skul ka gisani, mano support mane jodongo mar Kamgundo 1 sublocation Madam Chief Lilian no amua mondo support go school. Okwa biling kech wagombo mondo nyithindwa som kendo sikindwa bedo med dhi mbele. Omiyo mano chakruok pod wan gi lek timbo pod wabiro medo timo kata kwa makore gi community magwa. Jodong gengi wacho ni kaw poiko skuli mane gikonyo pod nitie skunde ariyo e sublocation mar Kamgundo 1 ma bende koro gichano chenro mar bende chiwo negi chiemo ma gibiro yudo. Mondo wang'e ni to nyithindwa gi kani skul kata ng'oma giremo to gisomo nang'o. Chunywa no mondo wane nyithindwa mondo wakel gik matin ma wan godo mondo nyithindwa okonyre godo. Ne Nyakalondo mar Moi kuoke kaunti ma Migori, an Jo Juma.
Imedo winjo weche matuch e kor gwenge gi Collins Okaka. Ikanyanya kor maga jwang bed machopa e giko mar mi weche manyien e yono mar dimba ka thoth gine gin mago motuch ko kor gwenge pod antiere kaendi nyaka chop saa 7 saa 5 saa 6 weche manyien e machuok abedo kaka pile weche manyien e yono mar dimba. Magone matuche kor gwenge gi Collins Okaka. Parane, milion 3 mag ohendni mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mar M-Pesa kamora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito saa, wuoki achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Kasuku Rafael labdo tudego bange kanyo hene county ma Migori kawuono, kama bende kambi maloso math mar Fanta. Promotion mo subido kadhi nyime ma iluongo ni Fanta Funua Flavor kawuono gidhi walo jaloch mar milion 1 moke county ma Migori kamano ni mabera kumano nyakona mogi nyalo nyiewo soda samidwa yweyo gi jogi onyalo bedo Fanta orange, Fanta pineapple, black currant kata mana Coke gi Sprite raumne moro mara tong cha ei pekeno nitire nemni moko ma sanja monde kanyo kinyiewo mar chupa mar mililiters 300 cha ton nemni auchiel go nemni go ioro gina mar 401114011 ma nyalo mi bed jaloch mar milion 1 kaka kawuono jaloch mar milion 1 idhi wal e county ma Migori nyocha wan e dala mar Katito kanyo chieng' tich ang'wen jomokalo chien kawuono kendo hawino chako lwar mana e piny duo kendo donge ber ko en bende sami madho soda kala kidhi duka no yawni soda baridi kik ngamo yawni no dhi gi peke nyawi dipoka okao happy nyaka mga jwange olal gira kamano memba ni dhi nyime kod lero kama wa ai kod kama wa dhi ne wan kama tek ahinya kitimo pimo ne wan kama tek kuom ng'wono mar Nyasaye jakom Raila Odinga nikech en ohero Kenya ka ahinya kinde duto ma Kenya ne akere keke jakom osedok chien mondo mi okaw interest mar the country emobed ahead kinde te ma Kenya omoko en emirite to jakom wachang'o kama koro wachopie ni koro kanyo to gidhi kacha ma giloso sirkal ma wamiyo gi experts abich Honorable John Badi ma koro nie dero toko one called Abitis School East Africa and Asal one called Joho motelo ne blue economy gi mining wayudo Honorable Pio Wandai bende otelo ne weche mag energy gi petroleum to gi Oparanya motelo ne MSMEs to gi weche mamoko attorney general bende chako bendo podnwa nyar kano wapako ruoth ahinya nikech koro wayudo lemo moko e sirkal manyosha okwa ng'ombolo nikech ne jakom dwaro ni o stabilize piny adier kata king'eyo koko tindo dok piny economy osechako dongore ji chako neno matunda ka kod kacha koro ni penya ni to economy ka ji ywak ni pesa onge fuku mheshimiwa mana nikech ok de obgine de chiel ing'e ni nitie gimo ni inflation rate inflation tiende ni ya rate mag nengo gik moko medore e gik mochuno machalo chiemo mafuta gik machalo kamago mane inflation rate to koro kodhi malahinya nyiso ni jopiny hinyore kodok piny nyiso ni nengo mage medore koro ni piny sama wuoyo kodi ni nyocha wagolo inflation rate from 9.7% tok lwencha sama wuoyo kodi en 4.1% tiende ni half also the more than half ginondo mar KNBS ginondo mar mar KNBS emo yudo ka mogo ni nyo 210 ndalo mane watingo sufuria e wi wache sani en 70 to 100 mano dong odhi moringo half ai mano mogo mane yepo kanyo mheshimiwa mana dola oka biro lando mogo mora but moke aneno ka kuonde moko en 150 160 modhi ahinya 189 to moregi
moregi warundo gi siling 100 gorogoro one moko siling 80 to kirege dala kucho pong dia siling 10 koro 90 100 tingene jo dala kucho be oktigi marufuku wane mo bere ufuku ni nikeche mayudo yot but anyway yudo ka inflation rate osedok piny maduong' ahinya nyaka nyocha jogi mosre stability mara country ema miyo gik moko dongore gik moko nyalo gerore hii penja ni to sirkandni nyando sayaga ng'o gi dakika 2 manyogo bedeni gima gombo wacho ni osiepna VOJ ni Awasi Katito Road mwaselamo kendo wasekwayo higni gite nyaka ndalo Uhuru Kenyatta nyore kanyombadi okete pesa duto dhi kawo $1,800,000 nyogisemiyowa $200,000 mar chako tich $200,000 mar chako tich madhi timo kilomita 6 kowuok Awasi makalo Ren dhi nyime to bidhi nyaka Katito yorno pok nokete pesa nyaka nene mbade manyomiyo nyaka ne piny chakre nyaka ne piny to rach aseluwe ne gunde gi jokera jokero we koro we jokenha madhi go elame makoro ni kode kaito wan kod tuoke ariyo kuwuok e yor Magendo mabe giseyiene gidhi timonwa achiel iluongo ni Magendo Road mochakore Boya to rumo Muonyole kaito wan gi moro ni Ayweyo Kopon Awasi Katito Road duto tek kage chokore wadhi bedo kod kilomita 41 yor Awasi Katito Awasi Katito is 19 kilometers but koro giyie timonwa tuoke gi koro dhi chopo nwago kilomita 41 wan kod yo mowuok Kibos nitie Kisumu East to biro nyaka Rabuor to dhi wuok Rabuor kanyo gibe gimiyo $200,000 Kibos Kolwa ene gweng' iluongo ni Kolwa from Rabuor odhi nyaka Nyang'ande koro kochopo Nyang'ande ka en go kago 2 mokago mokwongo dhi kamoro ni Pombo e Kabonyo to chako dhi mochop Nyamware mochako dhi Alendu kanyo be njo wasewuothe kodgi timo survey ging'e gik monego timie kaito okago ne mar 2 owuok Nyang'ande ka kadhi Korowe koluwo Withur kanyo bende giseyie ni gidhi ketonwa pesa kokalo ofis Mbadi mondo bende gonwa lam $200,000 already bende osewuok kanyo but iome gi Kibos kubiro koni koro dikes koni wan gi dikes tim nyadere nitie dike mar Lake Victoria manyocho mewa 350 million nitimo gi National Water Harvesting Authority 350 million pok nwanyalo pesa nyaka ne nyolo pinyni kaito dak mar 2 mitimo gi Lake Basin Development Authority nyocha gisegolo no $60,000,000 to gidhi medo 90 mondo bed 150 million mago e weche mag dikes nyocha gimiyo $90 million mar nyiewo michele puothe mana wacho cha kamano kaito gi feeding program makoro gimiya Nyando okanyal quantify ni mano pesa di but an gi 45 secondary schools e Nyando ang'wen gito gina pewa boarding kabisa ma wan gi Migingo Tieno Yo Ahero Girls kod manager Gonjiko ma koro pewa gin koro gidonje program marwane program marwane oketa for jowa manie days kende madhi to duogo to gin sikunde 41 koro inyalo estimate ni sikunde 41 ka ng'ato dwa feed ni e term dweche adek en pesa di per day to en pesa di 5 days a week to en pesa di kanya ka chieng' term room en pesa moko nyalo quantify in terms of money value ke gikele in terms of food o gikele ni en chiemo but ang'e ni sirkal nyiewe ke sirkal onge puodho mipidhe gigi duto koro mano to pesa man ka ng'ang'i off my head to nyalo bedo $1 billion per term mana me ipidho godo nyithi Nyando kende gisemiyowa boreholes Nyakongo in East Kano Waradho in East Kano Onera ichako kuny kinyi ni na Wasionjiko nyocha wasetieko maka moro ni ponge inene Angoro inawasi gin boreholes mabendo sechiu at a tune of between 10 to 15 million
kecha kan kunye kende en gere keto tange kati timone one last mile connectivity nikech awasi kanyo to chandruok mar pi ng'eny kabisa lich kabisa lich to wasetemo gore kode kokalo kuom boreholes omiyo kwadhi marach ahinya ne wachako gimoro ni Rivertex branch ei Nyando yes gare boya ne gedo ne oserumo gima koro dong en mana kelo machines matimo embroidery tailoring gigo tete components mag tailoring apparels go mondo wabed godo Rivertex koro gidhi ketonwa pesa mondo kanyo bendo chak tich kaito nikech Nyando en hardship every month kokalo ku ministry marasal kata special programs gitero chiemo ne jo Nyando koro ok ni ne jo flags ne jo Nyando every month koro waziga school gi joge ogoga kambi Nyando kanyo every month kata sama lose kodi ni nyogi se release madueni niyo dhi just 2 weeks ago nyocha wuotho Nyando te bende gi chiemo madwe mokalo tina ni dwe ka dwe jo Nyando aidha yudo michele kata imiyo gi oganda kata imiyo gi bando kachiel kod gik machalo sabun machalo ngede machalo mattress mamoko gi non food items bende chiwo no kigo kwan pesa ma Nyando oseyude yore gi te osiepna gi nyaka nyo wadonjo serikal dong $2 billion koro los thuolo ma wan gon ni mar broadbase ne ema miyo yot koro bedo mar duongo dhoudi gi mar manyo kony ne jo Nyando gima timore osiepna VOJ en niya gimomiyo kuyo gi nomako dhod pesa higni gi te kara ne ging'eyo ni kanye mitoke gena giwenu ministry uro ikawa kaka kudwaro to kar pesa ka ni higni 63 mbali mojaluo nyokongo bedo kacha tieni no dinwa deliberately nikech ging'eyo gik manie iye ei dero no koro kanyo Nyasaye oyie bende jo jenzi gi nyochalo nyawawa ka gigo wikaleng mathin to ni mbali obedo ministry nyo en mana ng'wono mar Nyasaye kech ka onge to de pod gik makwano gi de ne ok mewa nikech gigo ilose treasury pod gi pak ne jenzi wadana wach kamano yawa every cloud has a silver lining don't wacho kamano kidano kaporo duda inya kodhi chwe no to dudo ka I don't know how mbadi wele minister jakomo gwele coming mathen wanda ema koro tuduno city and by the way on connectivity emadwana ulosie sama wuoyo kodi ni nyoge miyowa 109 million madhi Nyando sikunde tete manome transformer ing'e ni ndalo uru cha ne imiyo skunde stima to ne gin kod transformer gi but ito ka transformer no school kende matiyo kode Nyando nyomi 109 million makoro igolo godo stima e schools gi iole kor gweng makata dweche ariyo mokalo nyicha ne wandayo biro kane wabede gwenge mag Kubura kachiel kod Wasionjiko koro nwa launch power connectivity 109 million tok na neno pesa inano nyaka nene nikech kata mana yudo transformer thurwa nena men okuyudi jogi noti mudino gigi nikech gima chando ga jopiny ka go simu ka ni to wan gi dak mach mudino ka wachigni gi Uganda to wan ma wan gi chandruok mar stima ka gionge connectivity koro wasani wadhi chiwe ne schools mag on called transformers kai to gichagi dhi medo wa new transformers kuonde manyo onge ma exist sama wandai ni kani piny luo anyocha waseyalo kode wadwano kema kata mana jakom prime minister Raila Odinga osewachone ni mae thuolo manyako make sure ni tuchewa bendo yude sitima kaka kuonde mamoko ok ni nitie jomima sitimbgi kelonwa share wa ememiyowa pok mar oganda luo mege ema migi ke jakom osekete teko ahinya e weche mag pok makare e piny Kenya ka koro wadhi maber jopiny biro wachonwa ka kata kamano penjo mogik ka bro yaone abro miyo kaka penjo lai masimu ka penjo mogik tik nyo waneno kanyo ka nitie aput mar Professor Makau Mutua manno chuogi mar chudo ne joma nyocha oyudo hinyruok kinde mag ng'anyo ka mabende jomoko wacho ni okang' maber jomoko wacho ni to wasebedo kodgi mang'eny ndi maket kod mago to onge olemo moro malich miwuoro ma wanyalo kwano ni waseyudo kaka oganda luo ang'o garanti mane mantie ni wang'ni kamoro wadhi yute
tabu mobedo chalo kama. Mokwongo nyo Ruto wacho ni ok joma nyo hinyore ndalo jensi kende. Oduoke chien nyaka 2017. Kabe ok ne en president. Uhuru ema ne kacha. En co-driver. En co-driver. Koro ko ne yawa nikech en co-driver to ji mang'eny bende nohinyore. Gin bende chulgi. Chulogi ok onyiso ni jok manotimo makosa go koro bimaki ok bilugi ok bitwegi. Mae ichulo joma noyudo hinyruok, joma ne jogi olalo. Ema miyo team mar Mutuacha ochuoge mondo ti odhi nyime. Koro tabu machando jogi, that you can read through the lenses. Gima chando gi ni king'iyo jok mabende osehinyore ahinya Kenya ka, gin man oganda Luo. Ineno gik mane gitimo Kisumu, Manyata, Nyalenda, Obunga, Joluo ema osehinyore. Kibiro kata Nairobi ka, en mana Mathare, en mana Kibira. Dandora, kuondego oganda Luo ema odake. Koro gima lit ne jok mineno ringo kata odhi e kotgi. Ni jo oganda Luo ema idhi mi pesa. Koro kage fwenyo sani kara gibe nonego gior nyithindgi odhi ogore. Kech de giyudo pesa. Koro emomiyo gicha ochwanyogi, momiyo ji oringo dhi e doho. Emomiyo gipingo gicha. Ne giwacho ni nitiere already established bodies manonego handle ang'o momiyo gi create a new body. Magoro diversionary, gimi ilalo godo tie dhiang'. Gima duong' ni jogi ok dwa ni oganda Luo bende oyudie pesa midhi yud mar joma hinyore ni. To President Ruto awinjo ka ji wacho ni onge kod legal framework midhi chuli godo. Gima timore, weche mag hinyruok nosedhi e court mang'eny. Ineno ka jomoko nodhi e court nohinygi, jomoko nodhi e court ni nyithindgi onegi. Ma court more than 10 times osewacho ni families gi onego mi konyruok, fidia kata reparations. Court ema osewacho. Gin ka court osewuoyo, mano legal framework by itself. Ok ichaki penja ni tang'o momiyo bunge pok oloso legal framework. Court nigi teko masama olowa kata bunge. Wasekalo chike mang'eny e bunge kata mar IDP no kalo ndalo Uhuru Kenyatta 2012 nyaka sani mane dhi ng'iyo kaka IDPs ne dhi chulo. To IDPs makaluo pod ywak Kenya kaka wuono. Kata ne gini ne aput mar Professor Makomi Tuno noloso. Pod ne giywak ni to gin koro wagi e lwet nono. Wajumbe wane kanye. Mheshimiwa Jared gini ne kanye. Gima nyocha Mama Aida Odinga wacho. Ma pod ayiego kendo en example maber. Ni nyidho manyidho ni mwakomgo. Iwinja. Tiende niya, Ruto yie chulo ji up to 2017. Wakwong wakaw ma. Iwinjo, kidhi yao wacha IDP sani. To gidhi nego ma. Gidhi koni kara, warit report kendo mowuok kuom IDPs. Wakwong wakoma na kod mar 2017 nyaka sani. Koro osechulji ni pap. To wayao lweny machielo mar IDPs. Iwinja. To wawe nywando gi, kinywando. Ing'en sirkal go ohero tiyo gi pesa ahinya. Chuno gi achuna. To moloyo midwa chul ji. Koro to lit negi moloyo. To be gima nyo wapenjo jok makoro thago wa weche mag chudo ok dwar no chul ji. Jalumo osetho laro gang'o. To jalumo tiene no turo laro gang'o. Ok wa families go yud gimo ne giyudi. But joma IDPs wakwong wang'aduru bridge gi ma. Kwasa unika jiro ka bene gen issues ma cross cutting. Inyero ka ne ntiere ng'ata dire na IDP to nyathine kendo noduogo hinyore. Nyathine oduogo ne nyathine nyo hinyore Gen Z. Gin cross cutting mang'eny. Koro wakwongo deal gi mamondi. Mondo wang'ada ora nyando ka wan lokacha to wakel topic mar IDP bende chulji. Erokamano. River Nyando is navigable. Mheshimiwa Jared, achiel kuom gigo mane okelo pek ma bende sani wan kod sirikal manywando mar broad base nene ng'ur mane wuok kuom Gen Zs kaka itayo sirikal weche mag mibadhi kwawere kod kit telo maniti nyaka sani king'iyo gik kita kinyiso ga za oboke ineno kaka itiyo kod omenda jopiny. Dibed ni sirikal pod ok owinjo ote mane wuok kuom roweregi kuom Gen Z. Yes, achiel kuom weche manomiyo Gen Zs okelo tulo kata okelo ng'ura piny Kenya en mibadhi kaka iwacho no. Mibadhi tiene ni pesa mang'eny malal e migepe mag sirikal.
iyudo ka samoro oter pesa milion 100 notim project to otime mar milion 20 to gindiko ni tich oserumo. Tinyalo nena adier ni ma to en equivalent to pesa mane onego tigo. Nyiso ni en pesa mochako dhi ofuke joma moko. En national government ka kendo go touch, en county government kucho kendo kuru liche molo kata national ka. Tiende ni sama no kelo devolution, wachalo jomo devolve corruption to the periphery. Nitiere migepe manono weche mag tich pes Kenya, machiel kuom gi en Auditor General. Ka Auditor General osetimo ripode to chiwe ne Parliament. Kaito Parliament yale ng'iye nyalo penjo mo evidence ma samoro no okel kinde mane Auditor General nie tije. Kinde ma oyud ni adier nitiere weche mag mibadhi, ikaw find no ichwalo ne DCI. Kata ichwale ne EACC. Koro gin bende gitimo nonro margi kaka pesa no tiyo. EACC ni winjo ko ywak ahinya nyoro. Ni yawa, wan to watero file ndigi watertight evidence. Ma kata wan kwadhe wayalo kendo wawegi to wasekiwa convictions. Idhi tweji. To ni jo kaziku duguno mana ni doguru dhu non kendo kata ni file ni eno se lori kumodhi onge case dhie court bende ni jogo winjore kendo out of court settlement winjo. Koro waneno ka nitiere missing link ka e office mar ODPP. Koro jo EACC oseywak ni joma no okelo file koa piny mobiro kanyaka gi witnesses ichaki ng'uko ratiro margi gi ODPP. Koro kanyo nitiere problem. But uwo mar corruption ineno kata mana sani nyaka nyoja kom chak tiyo gi William. Gise they are notch higher. William nyo yie mo mak governor mare Barchok Mabomet. Ordinarily inyalo expect ni Ruto koro ne konyo ji machalo Barchok ni kik chope court. Ordinarily. Kanyo chanda matin. Itemo wacho ni EACC as it should be okay independent. No, TJ rumo at the point mo present files. Okay. As in the president yalo bedo ki influence over how EACC conducts business. Oh yes. Because with reference to what Mar Barchok no mano no timo le pinde. Koro tie makata mag jotelo moko minyalo wachi ni mano to golo oko. Mano ya na mara mano wulo mara kata mano VOJ woodma kaki inusiep na ne kaki moro ni. Kaka warusi openi yao. Toda ange teko. Kora kiani maluongo ne mibadhi koso maluongo nango. But ordinarily isaneno ka president shield jogegi mok gedwa no chop level mar prosecution. Ka ji machalo Waititu gini mano tiyo ne Ruto kabisa ndalo cha. Ka koro jo EACC no dhi gi evidence maber ma ODPP oyie tere doho. Not really be Ruto ng'e ka ng'icha Barchok nyo mak ka. To gi osiepege machalo Dan Wanyama ok ing'e Dan mano ng'ate ma okopogre go. Sano yie ng'ato ka ng'ato kata wanga mati manyicho miyo tich governor machon ma ma bugine ma Trans Nzoia Bungoma. Bungoma Yes. Wanga mai benyo maki bolengo ng'e tiende ni ebe koro yie ni enough is enough. Okay. To gima important ma osiep na wacho en ni magi wa part of demands mag Gen Zs. Ruto ni Gen Z mako ne gidwa duogo kendo gimo one otimna gitimo na in advance iwinjo kaka ko ni chaye modwar ioro ne gikune pagida mai thuru jo dalawa koro okodwar gima chak biro duoke status manyo entie kod Gen Z. But ose step up the war against corruption e Kenya ka jine paro ni okonyal kejino kende mane go campaign ja ne wane mane waluongo ni jakuo number 1 to jo Kenya no yiero jakuo gi no ba ebo yie ni ng'ato mokwalo kien tinguso lapi kendi buon. Okay. Kora paro ni kanyo ose kwa ni jor bas jor bura ge jo mibadhi ka un ko jo mibadhi. Nyocha wase challenge okiparo kanyo to waromo kode to nyocha wacho ni nitiere committee moro manokawo million 10 million one committee. Kaito chako wacho ni nitiere governor moro manodhi gi 180 million e Senate
ka gajo senators mondo impeachment mare chungi nyocha wabe wachalenje ni nikech isewacho ni nin gi access to raw data intelligence raw okilunga nyingi jogo ni maki odhiyo kata ka gin senators to magi to ka gin jod bura gi committee no imention nikech ing'eyo kidwa konyo bende weche mag mibadhe gi name and shame. We badhori ni committee moro to mane gin committees mong'e wach ni en mane wano committees 26 wach ni en ma gin members ge wadhi ng'eyo to mondo mak gi gin bende oye jopiny locha nang'o kanya kolonga jwang Victor kamano kum kelo the best nyando MP Evan Repejad award japuonj my vote is permanently his nikech kaka uchu NGCDF maonge kwede waonge KMTC the whole of Nyando en gi paro mane an Dr. Okoro penjo kamano oyawre mheshimiwa penyna mheshimiwa nito Faith Maticha hardship allowances manyando gi kure ma Vincent wudi Nyando apani kanyo ni selero okay makajuma lam matinde ok tiek 2 years to potho sosecha mana chako donjo ndara moro awuotho e kadi school ya township 1979 to pod lam nyaka kawuono ang'o matinde rach gi lam matinde ket ndara ni gili bende chalo gi kaka jood bura mane National Assembly ma oversight authorities gi agencies mag sirikal okay makajuma oyawre ang'o miyo ndeni manyando thothgi richo ahinya ma county governments be en gitudo gi governor e yo ma owinjore mar kudho ne weche gite okay makajuma oyawre amora nyagi mheshimiwa manyando kako wuoyo kanyo ODM is turning 20 years en ang'o ma odwa timo ne jonyando kaka wan jo ODM matigita okay mano jonyando ma japati ibro dwoko mago bankire mano kende dair mar ngisinya kwa namogi ni Kasuku Rafael ni e county ma Migori kawuono kamilongo ne Mabera kama bende nyakalondo mar Amogi FM kod kambi maloso math mar Fanta e promotion ma iluongo ni Fanta Funua Flavor ma bende osebedo kadhi nyime mabiyo mar yudo nyaka $1,000,000 nyeo soda mar Fanta kata Coke ki nyeo kata Coke kata Sprite flavors mopogore mago mag Fanta to dipo ka yudo mich moro e iye kanyo bed rapim mar mililiters 300 cha mar chupa cha raum maratong no nitiere nemni moko mane e raum maratong no to kiseyudo nemnigo orgena mar 49111 kidek yud gimoro manyalo konyi mbele kanyo Maramogi Musainya namba eno na 722 kija Nyando mjumbe mari nika inyalo go kode mbaka ka ultu sibe mheshimiwa adwa ni duoke penjo mopenja masanja go kamano yes ne parliament mokalo no me a choice to make name wa TVET because name wa KMTC yes to nakao TVET giomiyo nakao TVET offer courses mang'eny mopogore machiel kuom gi en plumbing and electricals and mechanical gin weche mag hospitality you know kuro nakao mano nikech en aneno kodhi miyo joge na nafas mathoth mar somo sama wuoyo kodi ni en gima noseger morumo kendo tiyo kendo nyithindo nitiere over 300 ayueyo kiudhi Katito tiloro ayueyo ki ayueyo kanyo tiringo kilomita manok tilonjo Nyando Technical and Vocational Training Institute mana agero e first term na mar MP KMTC bende ber lakini ena gik ma health related courses samoro ng'ato timo clinical records ng'ato timo nursing gik mag health go koro nano ne wakao gik ma onywando gi mang'eny kata kiringo dhi Kisumo to wan gi KMTC kacha koro nano ka chiegni gima nuongo ga Nyando ne TVET koro mana achiel kuom TVETs mawayudo the next one ni mana seme koro kanyo omiyo ne wagin but with time kaka wamedo dhi kanya sao yie kata KMTC gini go wabiro bedo godo en adier ni materials mane iloso go dham chon ne beyo nitie ndeche moko mosebudho higni gi te to gima bende ketho ndara en weight mag gik maringo iyudo ka samoro mayala no japiko ema ng'enye matatu wie manitie to makoro ringo gi loche mar odonge moting'o kuoyo oting'o kokoto oting'o lam eto koro nyaka ang'o compromise quality mare omiyo gikethore piyo tudruok na gi county government especially gi professor bende nitie kendo watiyo kode maber but kochopo kuom ndeche mag county to koro nitie representative miluongo ni
MCA ema onego luw, nikech kata budget mag counties go mana ka kiloso budget e od bura ka ilose kod MCAs mowuok kuonde mopogore opogore morumo e assembly. Koro MCAs wa ema onego okow duol ni to ere kaka wan bende konyo ndechewa ma samoro miyo wuoth bedo kod ng'ikni mang'eny. Wa celebrate ODM at 20 tarik 11 kod tarik 12 e dala mar Mombasa. ODM ochak 205 kane wayoko Kibaki piny referendum kane okelo Yuma gi Amos wako draft. Koro ODM ose withstand the test of times for the last 20 years. Nyathi ma jahigni 20 mano bende osebedo e piny ni mana adult. Koro ODM will celebrate adulthood mare ei Mombasa tarik 11 kod tarik 12. Wanabed kod nyasi mopogore opogore, wanabed kod youth league seminar chalo town hall, wanabed kod women league bende town hall, wanabed kod wendwa mwagwelo mochako party wa mar ODM. Wagwelo chairman marwa mokwongo tik Henry Kosgei, wan kod secretary general mokwongo Peter Nyang'nyong'o professor, wan kod member number 003 William Samoei Ruto madhi bedo nyasi wa mari ni 20. Wagwelo nyaka Uhuru Kenyatta ma bende achiel kuom joma ne wachako members wate mag chama wa mag ODM. Wan kaka jonyando wadhi yudo bas matero delegates mekwa bende ochopie Mombasa odhi one nyasi maduong' machalo kama. Kabet wadhi oro bases 3 kata 4 moting'o delegates manyando constituency nikech en nyasi maduong' ahinya. To an kaka secretary mar public policy and economic affairs mar party ENEC bidhi nena kanyo gi role madongo mwa play e loso nyasi wa mondo bed makare. To mogik watiyo kode kaka wabero chama. Ing'e ni chama maonge publicity ma ji sike ok winji en chama matho. Ema omiyo thor gweno kaka ne omuonyo tinga be kode pok ochako winje kendo. Ging'eny ni kaka mag Martha Karua gini gik mathindo but chama dwaro ni sike political parties o gik mathindo moro nitiere man mana gi MP achiel kama ni mpuri buri akiaga ta nyinge. Koro ODM by the way ing'e ni yiero ma abedo MP mokwongo ne wayudo members 78 ODM banyo waduogo kendo ne nyo wan gi 88 kendo ne nyo wamedo bana par between 2017 and 2022. Sani wa aim to even get many more. Banka kinyo wase boresha party marwane. One could by elections kuenda dek mwawadhi participate actively e kom maru mijumbe machiele en Ugunja mararia en Kasipul Kabondo maradek en Magarini coast maru nyacha kombe wa mag ODM wadhi duoge te kaka chama wa mar ODM achiel kuom gigo mameo party huma mondo party omed bedo motegno mar konyo jo Kenya weche mag demokrasi. Erokamano. Nyakwar Kagwetha nyakwar jathum paning'e. Owacho ni maka jopiny mishimiyo ni to ang'o momiyo ok ochop ga shida ma jopiny kalo e kopogore kod pogore ni food. Kata sani colleague ma Dr. Orono wito mama ne sub county Manyando to pok ichopo in kozo magido dok magweng. Obi nyime wach michele ma hero tiwa chiango be nitiere bill misetelo makonyo pur mag chele kod weche mag marketing. Okane tinde mjumbe okane tinde mjumbe pogo chele to mchele buka hero donge onego wa promote jowa mogik jo area ma Miringo yuago pi nitiere pi mane okuny 2020 kod jo Lake Victoria South Water Works Development Agency onge sitima donge onyalo luonwago wachno mogik ndara mawuok Othoko chomo Oriedo onge daraja kendo pi oseketho puothe man kanyo wachno wache ang'o kendo joma wuok kono luoro mana wasi kadhi ahero osetemo ndi koro olos mana kuonde modongo kende. Nyinga en Kagwetha nyakwar jathum wacho kama ne otimore ka ndiero kama ne nyam. Japuonj Kilion wacho ni maka jomadieri makende wasewuotho gi mijumbe e wach mar hardship allowance no to piny poko kethore onge gima osekethore to wagino ni wabro yudo konyruok kokalo kuom mijumbe. Joma mawuoga ma wuda hero
Fanane mjumbe wach chudo mar 1,000 shillings ober kendo tiyo to mak mane nitie skunde moko ne omiyo nyithindo chudo mar tamar adek kane giloro at 2,700 to sikunde go pod ndiko mana go mar 1,700. Ma to konyo nango mogiko miyo stima yo Kasuna Primary School gi area neno te. Ero kama na inya kuom tiji maber. Ero kama na inya aparo ni winjo kwayo mar japinyno. Machelo maka juma oyawre member tiyo maber Kolal Primary School ka noketnwa babdo waya moluoro godo sikul kendo sikul kolo rienyende Kolal oyawre maka juma oyawre ahinya. Aero police station nitiere kaka nonego beni koribere financial year mar 2022 cha penya mijumbe ni to be osetieke nyinga Endon Rose Wood Aero kanitiere Frankfurt Germany. Okay, pani pokobiro dala very soon. Okay, Ugwe Primary School waberka ne ogernwa kilese moko kanyakla kod chope moko makonyo jowa manitiere kod kit ng'ol. Agone mjumbe erokamano maduong' kuom timo kamano. Gimed mana ponde buo tipo mar Jakom Raila Odinga kagijiwe ni mbele ka gik moko ber. Vyoje apando nyinga wuok ahero to an kod LRC e court Kisumu against kambi moro to lwete ne piny jadolo nyalo konye nade aparo ni en Labor Relations Court koso aparo Employment and Labor Relations Court Kisumu awobro kawo namba ni Wood Aero Daniel Odhiambo Wood Aero wacho kanyo ni maka juma diere mijumbe to se temonde gima ne wakwayo no konywa nena en kaka wanyalo yudo pesa mag yudhe mekwa wan gi group moro e dala mar Ahero ka kendo wamedo kwaye ni ofise ma CDF okonywane na wachno to kong'isa ni en mane kata kamano erokamano Maramogi oyawre Antasta bwaza sida Marco Gramo Mheshimiwa okawo mos Antasta angemadwa penje ni Mheshimiwa winjo kowacho ni nokelo na kadibo. Yes. To kaka launch mar kadibo notamore biro ka nochiko nonego mweru dariyo tamore okukelu. Sani kadibo BCC wala kata sisi ba onge manokunde ni position mar 1,300 tamore mi wachoche onge kadi sikani na ka police ukilo yo choche onge angomo paro bi sub county manyen mar kadiboni to neno ne din na eteko to wacho ni kadiboni ka chiende erokamano Maramogi yawre sare ngoma tek mi jakora moga bro ka simba no kainya ani dunga ni James Okwanya awuk Nyando constituency kendo CDF office nitiere lo babawa adoko ne mheshimiwa erokamano waduong' nikech chakre nene tende asedo basari ne nyithinda mantiere Achego to korkoru adoko ne erokamano maduong' ahinya kendo erokamano ahinya Maramogi usainya adhi duka matin mondo mi otimo ka bang'a bro miyo mheshimiwa thuolo na ajuka nyoyo ne Citizen TV gokinyi tajuka kani mondo wawache weche moko mag ndalo jodalawa amor ni kawuono ne waneno ni mondo wabed kanyakla osekawo dweche buora kapok waromo donge mana dier kabisa iparo nyoro kae gika duto te oula ne oywero oda mokwongo nokethre magika yote pine odonjo na kamoro amora pare aparo maber ndi ma idhi dak kanyaminu Brayo nopowa gi matres gi kitanda machielo to Kevo to ne obiro gi law go e abal konyisowa ni kik wachak waket ne pool party e dier ot kendo Kevo to wiye beber gayawa to Martha Nyaburi nobiro gi thamos gi chai yawa notimre malit kuom adier kinde makamagi achiedh nade mayudowa kod bedo mamor kanyakla nyisowa gima osiep madier en koro in osiep machalo nade Britam, Africa's friend for 60 years. Shinda milioni, shinda mili, shika mita. Shinda mili na 300 millilita. Funua flavor, funua. Fika shop chap nunua. Fanta, Coke, Cresta or Sprite. Nano vida house tonica polite. Funua flavor ukiflow na utam. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku
tochi ni zawadi za maana. Instant cash mara na bado za kuja milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Funua flavor kaki winje no nyakwara mogi sade gidaka prang'wen gochiko. Daher mar ng'isi ni sani kinyiewo soda mar Fanta kanyakla kod sote mamoko manie promotion ni nyakwara mogajwang' inyalo yudo mari mang'ich mikowo godo ndalo. Wiki kwil ni nyiewo Fanta, Coca-Cola, Crest, Sprite, Chips, Stony 300 ml ma benti kura umara tong cha. Iye kanyo wantiere kod nemni moko makidek mi thuolo mar bedo jaloch nyakwara mogi. Obed soda moro mar chupa mar glass ni gram mano mililiters 300 to ibro yudo thuolo mar loyo pesa ching cash money milion 1 riti kanyo gi data kata bundles kanyakla kod bende pesa matching ma bende ibro bedo ka yudo kanyo. Kumano kawuono ni endi wan gi chenro mar biro miyo jaloch moro milion 1 e dala mar Mabera county mano ma Migori kacha kawuono ni endi. Mopogore kod mano nyakwara mogi abro tude kod Kasuku Rafael mondo wane kaka onyalo lego kode wachno achiel kachiel. Mheshimiwa adwani duoke penjoge. Yes. Erokamano. Mokwongo, aneno ka Killion is very upbeat. Oyie ni hardship no en lweny, but wabiro chopo kama wadwaro. Yes. Nyocha naromo gi jopuonj duto e weche mag school fees kaachiel kod bursars gi mane wa agree ni ka sirkal miyowa chiemo to fees en siling 1,000. Ne ok aweye gi kanyo, nyocha wuothe nyandu duto malero jonyuol obligation margi mar siling 1,000. Samoro nitiere balance mane ng'ato dongore tam mar 2 kata tam mokwongo. Mano nyocha wawacho ni ok wabidok e chien, en nyaka chule. To kapar ni nitiere sikul ma tam mar 3 ni nyalo keto nyathi nochul siling molo 1,000. Kech en gima nwasewinjore, sirkal ose approve malo ka en gima ok wabidok e chien. Koro ka nitiere japuonj ma kamoro pod kawo more than 1,000, I want to believe Nima is premised on past debts and not tam mar 3. Electricity makasuna en achiel kuom mana wacho ni mano miwa 109 million gi Honorable Wandai ma wadhi timo electricity connectivity ne sikunde wate. No sikunde ni kode gwenge moluoro sikul. Kolal primary winjo ka ng'ato paka ahinya fencing ber, chain link ma koro kata gweno ok donji. Aero police station nyocha ne wagero gender based violence center kendo waloso negi watimo tiling in some of the offices. Kendo pod nitiere gik ma wabiro timo. Ta winjo kosiebna no kara winjo ka kaen mana Germany. En piny mabor manade. Erokamano bende ayudo kowuok ugwe classrooms mwasemiyogi nyaka ma respond to cases mag disability. Osiepna man gi court case no wang' nomiwa namba ne mondo wang'i kaka wanyalo konye, not to compromise process mar court, but samoro loyo diokore moko yue. Koro kanyo wabiro ng'iyane kaka wanyalo konye. Wabiro youth groups wachiwo negi pesa higa ka higa kokalo kuom Uwezo Fund. Kendo kinde duto mwachiwo pesa waluongo gi office mar CDF. The last batch ne wachiwo 4 months ago. Wabiro receive applications kendo koro youth group mana herone akwayo no gijas forms mag Uwezo go mondo ka wadhi kelo pesa mar 2 kendo to nying gi obedie. Jakadi bomo utawinjo koywagore mana mang'eny no chik dhiang' koter nyasi moko kwadhi gik makamago. Otije wajumbe bende ng'eny nitie ma ok didhi te. Kadibo district ane mana kelo wane magere kendo nitiere gik mang'eny ma pod wadhi time koro kik gibed gi wasiwasi. En adieri ni support ma Jokadibo osemiya duong' kendo an bende aherogi kendo pod wabiro tiyo kodgi kinde mathoth ahinya. Modong' awinjo maka jogo erokamano ne basari machiwo maonge yor akweda mora mora. Kamano osiepna. Wach mari mogik mheshimiwa mondo wachna mogik ng'eni abiro gweli ka mondo koro jonyando koro wuwa kodi achiel kachiel. Kochakore ku gwen mok na rawo citizen. Mok rawo citizen. Erokamano ahinya. Koro
En erokamano ne in VOJ gi Ramogi Radio Mangima kuom miya thuolo mar wuoyo goganda. Wan e kinde ma kamoro siasa pod tek, nikech jomoko bende neno ni ne watimo makosa donjo ir President Ruto, jomoko ne neno ni waweaweya sirkal no luar, jomoko bende ne paro ni kwa golo Ruto to jakom ne dhi donjo. Kora kene ne gisomo katiba nang'o, nikech dine golo Ruto ne wene Rigathi, kata kogole sani tiwene mana Kindiki. Onge chik machak wacho ni ja opposition dhi wuok kumoae kabiro. To nwaneno gik mane Rigathi timo ne nyiso wa mira mar kaka ne sirkande ne nyalo bedo. Dine we thuolo mondo ti kacha. Omiyo jothurwa, jakom oketowa kama ber. Jakom osetayowa e siasa kuom higni mathoth. En kod lony mar arieya ma ji mang'eny onge godo. Pok no uso gandaluo, pok no wito gandaluo. Kama oketo wani e kama ber. Nyocho negotiate nwa, ming'e ni ne ok en gima yot. Mawang ni for the first time Jaluo bedo Minister mar Finance. Jaluo telo ne sitima. Jaluo bedo Attorney General mabe pok nwa bet nyaka nene. Omiyo jakom ong'eyo kama ogolo wa, kama wantie gi kama odwa tero wa. Kodhi oromo 2027, en wuon kako setayo wa yo makare. Odhi nyiso wa kendo yo monego walu. To anta wuon ase wacho ne kendo adhi wacho ne kata ka wuon. An adwa ni ene mobed nwa President 2027. Nikech be waserito nde. Waneno ber mar bede sirkal ni godo. Machieng ma jakom obedo nwa President. To tabu wa mang'eny mwan godo kako gandagi. Dhi dok piny. Omiyo pod wuoyo kode, wang'iye, wacheke, konyalo bedo nwa President 2027. Erokamano member, ok yot mondo ayud ng'ato ka ne ok wapango kode na kele ka. Kora kamano wacho ni huyo ka en wuoyo gi jowa to mana ikora anytime any day. Mane momiyo Mheshimiwa Jared Okelo jaod bura manyando wuoyo gokinyi makono nyakwara mogi kan kanyo saa 3:56 mar okinyi. Ti kod mwandu mag sola mag Sun King. Sani koro gikini mana sola kende mar taya mar liel cha. Sani bende koro gimedo nyaka teko mar gas mar tedo ma bende nengo ne ogonyore ma ode ofuku mari. Kanyakla kod simbe ma bende ogonyore. Ma koro mi thuolo matimo mathoth. Inyalo chulo gi kidam. Switch to more today with Sun King. Kumathoth nyakwara mogi inyalo yuane gi tol ka itiyo kod namba mar simu ma en 07094744474 kata kidio *305# to iwuok kodgi kawuono. Abiro ng'isi ni gibiro bede gwenge mage kawuono kitimana ka. Yud mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondi bed jaloch mar airtime kata pesa sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mentie nyaka lu. Odo gidekari okende, gidekari mwa wadongo ni habro manyo Kasuku Rafael bende ung'iswa nena. Kata kamano nyakwara mogi *305# kata tiyo gi namba mar 07094744474 0709 474474. Iwuok kod jo Sun King kawuono kata kidio *305#
to bro chiki okang' monego beni kore luwo. Wacho kanyo ni sani koro gi medo mbapgi gik magitimo Nyakwara Mogajwang' makoro mi yot mar yudo chenro ma opogore. Awacho kacha ni simbe mag ong'we yamo sani koro gin go gimedo dongore, gas mabende miyo weche mag tedo bedo mayot ahinya, kod taya mabiro neno ni familia mari obedo yo makare odhiambo kata otieno. Kuom mathoth Nyakwara Mogi e yo ma oyiedhi mamiyi kwe mar chuny mwandu mag Sun King. Switch to more today with Sun King. Kuom mano kawuono cha tarik 11 gin Keroka, kiny gin Migori tarik 12. Gichako gi Migori Town kanyo kind saa 4 nyaka saa 7, saa 8 nyaka saa 10 Namba Junction, saa 11 nyaka saa 2 mar otieno gidok e town ma Migori kendo. Kuom mano iwor machiegni ine kaka inyalo konyori kod mwandu mokenwa kanyo kod Sun King kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chuny jaluo. Kinde mano kende Collins Okaka kod weche manyien e okinyi makawuono, weche manyien e yo ma chuok ka gin weche mabende mesa mar ka weche manyien temo luwo nwa okinyi makawuono. Bang' kinde mano kende bang' kanyo kebe milongo ni Mkangazi Kasuku Rafael Odsuba. Kamanya Nyakwara Mogi tarik 12 kiny jo Sun King ogotach Migori Town gini bed Namba Junction kanyo gi Migori Town kod aluora mare. Chieng' tich ariyo gin Kisumu tarik 16, Nyamasaria saa 4 nyaka saa 7, Kondele saa 8 nyaka saa 10 odhiambo, Obunga saa 11 odhiambo nyaka saa 2 mar otieno. Gini bed kanyo ka ging'isi sample mag mwandu mopogore magengo. Awacho ni sani giseyaro badgi gik makoro gichiwo mar konyi. Awacho kacha ni kobed weche mag tedo e yo makare gi teko maler, wan kod gas mabende iluongo ni pay as you go, mabende chudo mabende biro konyi kabisa kanyakla kod bende mi taya mar sola minyalo liel godo e yo mayot ndi Nyakwara Mogajwang'. Wayudo weche manyien mibiro keno kanyo kod Collins Okaka. Switch to more today with Sun King. Keti mana Ramogi Radio kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Oyawre Nyakwara Mogajwang' kamara maro mentiere harwaki ni machiegni winjo moko kuom weche mabiro bedo kwaluo ni chieng' ma kawuono kokale meso mar choko weche manyien tarik 11 dwe mar 9 higa 2025 kocha kod bure Nairobi kaende hospital kata kar kano ringre Mali Funeral Home kama bende githolo masani apisas mago kwach kich kaachiel kod laktar ma en jabero maduong' mar sirikal Johnson Oduor osechopo kanyo motelo ne chenro mar bero mar ringre okil manyocha ne ochiel gi magina mano chalo Mbobu mabende chenro mar bero mare gina ni dhita okinyi makawuono mabang'e obiro yudo duoko kotendore kod chenro makamano. Mae wach miluonwa kod report marwa Eric Owenga. Kopogore kod mano bende obiro bedo ka luoni chenro mopogore madhi nyime e kamati mag od bura mar Senate gi thuolo masani kama bende gibiro bedo ka giluwo mano kamati mag somo kod mamoko bende biro bedo ka luwo chenro mopogore ma nitiere e nyimgi odiochieng' ma kawuono. Koringo wadhi e gwenge ma kaluo e kaunti ma Kisumu Alano Biero luono wa romo mar bombe mabende chakore ayanga e kaunti no ma Kisumu ka bende en mano ma OTC ni Africa Smart Cities and Townships Alliance ASCA Summit ma biro rango kaka inyalo ber bombe kod ikruok ma bombe mopogore
pinje mag Afrika oseketo chutho kotenore koda dar mag oganda kowuok e kor gwenge kabiro e bombe, to bombe ochako kata oseketo kingi machalo nade mar kedo kod kwan mag oganda ma donjo e bombe. E odiochieng' ma kawuono bende jatend migawo mar arita Mano Kipchumba Murkomen ochuo ema e kaunti no Migori e romo mar jukwaa la usalama mar rango weche mag arita. Jojuma biro bedo kaluono wach ma kamano ka e kaunti ma Siaya. Amolo George luono wa report motenore kod tuo mar Mpox mabende ichechini nitiere jago moro manyalo bet kod tuo no e kaunti no ma Siaya e sub county ma Ugenya. Ma wach mobiro bedo kaluono odiochieng' ma kawuono kendo biro miyo report bang'e. Kopogore kod mano bende nitiere romo ma timore bore Nairobi kendi ma kelo kanyakla jokanya e sekta mar boda boda ka en mano madrango ka kinyalo kedi kod moko kuom midhiero mosebedo ka neno e sekta no chutho to koluwore kod okenge ma gisebedo ka gikawo e kinde manitiere gwenyruok e paro kod weg nyamburko ma gichwe gi wang'o kod ka nyamburko mag ji giwegi. Ma bende no chmo biro bedo kaluono odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano bed mana kete nyakalondo mar miero maramogi ng'ang'ane ka pod okiwinje kokale nyakalondo mar ramogi to ng'eni pod okotimore. Antiere ka nyaka rom saa 7 wang'e mabiro duogo kod weche manyien e yono mar dimba. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Collins Okaka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Kasuko yaore. Oyarore nya VOJ. Umkangazi gatie maloto gyutie. Mos gi wuoth marabora nyaka Migori mabera. Ero kamano sana Migori mabera ka wantiere da wasedonjo Migori makare. Nairobi dinade. Nairobi ka wan mabera ahinya ko ema chucho. Okay, koni pod chieng' rieny. Aneno ka go wang'a otuchi ma studio ka Collins Okaka ng'ise ni chieng' osetuchi. Yes. Onge bernde. Ikare ng'ata. Kendo kako kelo na soda mang'ich ka mar Fanta to wipeke wichupa ni ma koro dhego. Kende ka lawe. Onyalo digi milion mari ganyo. Onyalo lar gi nyota na. Yes. Ero kamano. Koro miwa ni to upange nade Migori mabera kanyo to ang'o motero u? Odiochieng' ma kawuono kaka wacho wan ka Migori mabera kaendi odiochieng' ma kawuono wantie kod wach mar Funo Flavor kod Fanta. En campaign maduong' mosebedo karengo kendo nyaka sani ji loyo mich mopogore. Mana kateri mapiyo kacha Victor Funo Flavor gi Fanta ni Fanta e soda motelo lakini tire brands moko mopogore kanyo mag Mills 300 mbake ng'iewo ken kod Rauma Marathon to ing'iewo bora uma koro kakola nigono nitire kod moro boye kanyo ma yore namba 40111 mich nitire ma iwin instantly kami bede no kato bende chake parne kopogore kod mich ma en data bundles chake MBs beach 100 kadhi kamano nitie bede 1,000 miwini pile 10,000 miwili pile 1,000 gi 1,100 mago dhi everyday kaito kawik rumo to en 1,000,000 ma ng'ato wugo bedo millionaire. Odiochieng' ma kawuono ni wan kod jaloch mabiro chiwo ne mich makende odiochieng' ma kawuono ni endi dala mar mabera Migori kaendi ma kanyalo paro ne last week ne wantiere kamiluongo ni Katito. Koro sani wan mabera matiende ni koro wadong' gi milion 9 gi prodong pod wadoma imanya ng'ama Funo Flavor mondo wachiwne. Gin soda brands mage maka nyiewo to be nanyalo yudo mich miwachogo. Kisedhi adhiya e products ma Coca-Cola nikech Fanta temotelo negi. Yes. To ing'iewo Fanta nigi flavors mopogore mowacho ni Funo Flavor. Nitiere Fanta orange, pineapple, black currant, nitiere kacha passion, maga nyalo ng'iewo. Teka ni en kod Rauma Marathon 300 mils. Kae kopogore gi mano kutwe kanyo kende. Wan kod Stony, wan kod Crest, wan kod Sprite, wan gi Coca-Cola wuon. Mabende en 300 mils. Teka ni en kod Rauma Marathon. Omiyo kidhi adhiya kamoro amora jawinjo na moro
moro manitie idhi e kiosk moro amora kar chiemo moro amora duka moro amora to chono miya mana 300 mils manigi raum mana tong' tadwaro soda machalo kama maber kodi kae to mano idonje e tugo moloyo kaki asenyisi mokwongo ni mich ma iloyo instantly nitie to milion achiel to week a week. Yes. Nyota na nyalo neno kaka kimia room na mia peke na. Manyo kaka dio kaka lali samoro kayo ke million. Samoro ni mwanya lo landi kaka millionaire machielo. Ero kamano. To ni wankanyo kod soda mamoko mantie kod chupa mar plastic. Gine promotion ni koso. Victor, a promotion ni one mana kod soda milungo ni returnable bottles matene chupa mar glass matoreja. Yes. Mano emanitie promotion mar plastic ni pod wakete tenge pod waparone wach machielo. Yes. Abro we mondo mi uchano lando jaloch ni sadi kama sadi kama. Jaloch ni ingeni nyaka okumba prepare go kama indi. Mwaneni obedo mutigno nikech nyalo boge. Kose bedo mutigno to Victor bro nyisi ni koro wan launch sama chalo kama wasikili. Nikech nyaka dwa ome kaka millionaire. Wakili kenyasi. Koro sami kwano millionaires embe kwani embe millionaire. Millionaire mok berber. Nikech no madho mana soda mar 300 mils. To kao kod chature namba 49111. Mana mayot kamano Victor. Masani wabro rito nyaka koro landi nyinge ni en ngako mondi. Koro mana sani pod wabane sango suase kata na ng'et lakini pod ok nyal nyiso jopiny pod wabane nikech ng'e bende. Ero kamano inya. To sama koro ichiwone milion achiel ni. Yes. Apa ni the chiwe on your check, not cash money instantly. Okay. And on tax and check. Okay, dami check me the me. Yes. Upuonjo ng'ato kaka odhi tiyo gi pesa ni koso mano koro ken agenda maro. Wanyise nitiere joma uchung' ne weche makamage moa e kambi mar Coke, Hotel kod Amphapidi. Makete piny manyise ni mage nikech samoro nyalo done ng'ato samoro oloyo pesa kata account monge. Yes. Nyaka tere kama nyaka yaune account nyaka ketne pesa ni signatories gin ng'agini mwang'e ni pesa ni bang' dweche adek samoro kwa brudugo limo to eno ni pesa ni utiyo makare. Koro puonj moro nyaka miye kata maber. Ni sasa ni kodonjo ni milion. Jo suru kok muli kata. En tax free. Nikech jo kaka kono sichiko gimoro amora kuome. Koro ni yuda kaka en duto. Ma koro donge we kora dhia chaka manyi soda mora. Manyo kaka Ero kama na yenye imoso na Amphapidi gini kitim mangima gi crew manyu wuotho godo muchopo godo Migori maber ahinya kasuka ng'eni nyawadwa Nyaji Monyongo bro wuoyo kodi bang'e kendo. Ero kama na Victor. Karibu sana mkangazi. Malutu. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Oriti ma kawuono aja mibadhi nikech hadho sang'ato daka parga dekte. Apana par dek mar somo weche manyien. Oriti bedo kod odiochieng' maber mopong' kod gweth ma Jehova Nyasaye. Kiny warado kodi kendo wendo mara kiny biro bedo apisa maduong' mochung' ne weche mag telo makare, devolution kaachiel kod tiyo ne jopiny e kaunti ma Mombasa. Obro bedo kode kako chakore saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi Ramogi Baraza. Mano ok mon wagomba kama moko bende nikech juma manyien kaka nase pango icha nyako Ramogi wabro ng'e na higni 3 mar loch mar jatend piny William Ruto. Weche manyien bende biro ni sang beach saa 6 saa 7 weche manyien adimba med mana kete ka pod wageni mokalo ka ok iwinjo Ramogi Radio ng'e ni ok otimore. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Radio Ramogi Karchun Radio Karchun Ramogi.
Manigiteko Hosanna talando nyinge Hosanna Manigiteko Hosanna talando nyinge Hosanna talando nyinge Nyarombo Manigiteko Hosanna talando nyinge Hosanna Manigiteko Jadono talando nyinge Hosanna talando nyinge Nyarombo Wero Jadono talande pinje Hosanna Kumba hema lukuzicho Hosanna talando nyinge Nyarombo Wero Jadono tawere pinje Hosanna jamala Kumba hema chikuzicho Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Manigiteko kumba tadendo nyinge Hosanna Manigiteko jadono tasunge pinje Hosanna talando nyinge Nyarombo waro wero jadono tasunga nyinge Hosanna Romo pako jadono tasunge kwenge Hosanna talando nyinge Nyarombo waro irombe okumba toloyo lwenye Hosanna jamala okumba hema loyo lwenye Hosanna talando nyinge Nyarombo waro pako jadono wapako pile Hosanna irombe okumba toloyo lwenye Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Bot maraero jadono ni loyo nwate Bot maro jola jadono ni loyo nwalwe Hosanna talando nyinge Nyarombo Bot maraero jadono ni loyo nwate Bot maro jola jadono ni loyo nwalwe Hosanna talando nyinge Nyarombo waro sungo jadono wasunge pinje Hosanna jamala rokumba hema loyo twenje Hosanna talando nyinge Nyarombo waro pako jadono wapako pile Hosanna jamala rokumba hema loyo twenje Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Maraero jadono ni loyo nolwe Maro jola nyasacha ni baro nwate Hosanna talando nyinge Nyarombo Maro jola jadono ni loyo nolwe Maraero nyasacha ni loyo nwate Hosanna talando nyinge Nyarombo waro sunge jadono wasunge pile Hosanna rokumba toloyo lwenje Hosanna talando nyinge Nyarombo waro sunge jadono wapako pile Hosanna rokumba toloyo lwenje Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Jaira mani malo bongo wapako pile Hosanna Yuda kumba to chango tuoche Hosanna talando nyinge Nyarombo Jaira mani malo kumba to chango luche Hosanna mani malo akonya to loyo lwenje Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Jadono wapako pinje Hosanna kumba to chango tuoche Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Jadono wasunge pinje Hosanna kumba to loyo lwenje Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Mani malo kumba talungo nyinge Hosanna Yuda jadono to chango luche Hosanna talando nyinge Nyarombo waro tunje Hosanna Yuda jadono to chango tuoche Hosanna talando nyinge
nyinge nyarombo waro chunje Jadolo wapako pile Osana Nyamada Rokumba tutiko kuo Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Jadolo wapako pile Osana Nyamada Rokumba tutiko juo Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Manigiteko ya chata lugo nyinge Osana Manigiteko ya chata pako nyinge Osana tolano nyinge nyarombo waro Manigiteko ya chata choke pinye Osana Maniginyalo jadolo wawiro pende Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Jadolo wasugo pile Osana Yakumba tolo yolwenye Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Jadolo tolo yolwenye Osana Yakumba hema loko dicho Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Kera mani malo kumba walungo nyinge Osana jakayuda kumba tolo dicho Osana tolano nyinge nyarombo Kera mani malo kumba talungo nyinge Osana jakayuda jadolo tolo yolwenye Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Sacha tachowe pinje Osana kumba tolo yolwenye Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Jadolo wasunge pinje Osana kumba tolo yolwenye Osana tolano nyinge nyarombo waro chunje Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua ya kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Ne janyuol, sani onge rokni mar dakika mogik cha. Bengi mar KCB ni kod duoko makare mar konye chulo school fee e yo mayot. Ibiro rito sa, wuok achiedh nade kendo konyo ngima manyime mar nyathini. KCB, for people, for better. Parane, milion 3 mag ohendni mag M-Pesa. Mano nyiso ni inyalo timo chenro mora mar M-Pesa kamora kendo customers magi nyalo chuli gi M-Pesa kokale pochi la biashara. Safaricom, popote ulipo. Ma en Radio Ramogi en radio motele piny luo, en radio mami puonja makare madongo ganda, en radio mami weche manyien gi thumbe gi mor kar chunyi kaka duoko ni kuom higni 21 mosekalo. Walendo ni boma kane piny gi manya kwa Ramogi Ajwang 107.1 FM, Kisumu 107.6, Nakuru 95.4, Siaya 98.4, Mombasa waidore ondamo 99.2. Gima ber ni nyalo yudwa nyaka kokalo Citizen Digital App. En odiechieng' majaber mokalo Matich Ang'wen tarika en 11 dwe mar 9 hik 2025, saa 4 okalo dakika 24. Chenro en wang'o nyango, wadendo kata ni wang'o nyango TBT, kendo mabrotaye chenro mar wang'o nyango TBT en an Ruth Anyajimo Nyuongo, Anya Joseph Otieno Duko, kakore kanyo wabotudore kod Mwalimu Adienge kaka wuon wadhing'io weche magi, to kapok wachopo kanyo wachake kod wendni, wachake kod ngoloni wang'o nyango TBT
Wangonyango TBT. Luongo kacha ni Jaod Wuod Kingi, Mrs. Wuod Kingi. Bethne moromo. mit na matek gimomiyo mit na matek nyakwara mugia juang nikech adira king'yo kata kaka wadaka king'yo kata kaka piny dhi ipani ng'ama loeto onge weche negi ema hoyo chunywa gi piny mobet ataro ni dakika 29 tok saa 4 wang'o nyango TBT we bow to our